Oyawre kamora mora mantie nyakwara Mugajwang' dwe manyien mar 10 kawuono en tarik 7 odiechieng'no ma Jehova Nyasaye kendo chako miwa thuolo mar ado kodi e kor yamo e chenro mar kaka wanene. Ma e chenro kende nyakwara Mugajwang' kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV mabende mi thuolo kaka jawinjo kendo janeno mar kolo kendo nono matut weche mopogore opogore matimore mabende mulo ngimawa, weche mag siasa, thieth, ngima oganda, weche mag tuke, dongruok mar oganda kaachiel kod bedo mi ging'eyo. Joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Machiegni wago mbaka kodi weche kantie mathoth ndi to wan nabed kod panel mochiek mabede bro seto ni weche gite kamora mora ma entiere. Kao thuolo malach ahinya akao thuolo mar rwako Governor Monge Portfolio. Governor oyawre. Oyawre Victor. Ano kanya sauri ti maber ahinya. Rito maber. Thuolo mari mosenyi kwara Mugajwang' ti liek no ni to mane maber ni gimarach ni misebedo kiluwo jo manyoru modcha. Ero kama nya Victor, mokwongo kaka iwacho na mosenyi kwara Mugajwang' kaka pile kuonde duto ma uchiewe. Wacho ga ni gode aore e donam kamora mora Victor ma jo antiere nyaka jo ma winjo kowuok e pinje maoko ma luongo ni diaspora kaka ifwenyo ni ntiere jo mathoth mabende luwa e mtandao kata e mbui Victor kuonde duto ma gichiewe okinyi ma kawuono. Aparo ni eno okinyi maber ma Nyasaye omiwa thuolo mondo mi wabed mangima mondo mi wang'e ni to gin weche mage mochunowa ni nyaka walose okinyi ma kawuono. Weche thoth Victor to kapod ok abiro ma omora kata manyo komora Victor yie mondo ami mos makende mar Omera Machogo mano Kefas Ochieng'. Kefa Ochieng' kone kinde duto ang'eyo ga ni kawuok kae to ene mokwongo oywana tol kaka chenro ne chalo na rawera matin mabende olonyi weche mag chuma. Ing'eyo ni kinde duto Victor kidhi kuonde mang'eny tudo ka inti kuonde medo ka daraja no oger, daraja onyuore, chuo mar skul ogero onyuore. Koro mage gik ma odilgo moneno ni chuma odonje wang'e kabisa. Koro en gima ber. Yono bende osiepna miluongo ni Dan Kidi mano Jakochia bende ne okonani kachopo to make sure ni VOJ yudo mos ka intiere buruburu. Kao kamano Victor taparo ni wach manyo gidore mabe en achiel kuom wach ma obiro lose kae manyo komora to en midhiero gi kionko ma omako jotuo kuonde mopogore opogore. Ang'eni en wach mabiro go e mbaka malach to samo wuoyi ni bende ang'eyo ni nitiere jogo mang'eny manyo temo jumani kata mondo mi ginwang' thieth kuonde mopogore opogore nikech ing'eyo ni wach mar thieth Victor onge ng'ama yiero saa mobetie matuo. Onge ng'at ma wacho ni anto koro asebet mangima ahinya kawuono we abedie matuo. To maliche moloyo en ling mar jotendwa, ling mar jotelo moyier manyo onego bed ni loso e wachni manyo ochuno jopiny mondo mi koro chak loso e wachni kendgi giwegi nikech nitie dhano manyo temo mondo mi odhi osiptal kaka ing'eyo ni wach NHIF ntiere kaka ng'ikruok mosebedo kono. Koro aparo ni en gima ok osebedo nwa maber kata matin to wabiro go yemba kama lach mbele kanyo mondo wang'e ni to ere kaka rochruok machalo kamae piny owacho nyalo yie mondo mi jotuo med hinyore Victor. Komachielo bende Victor ntiere report ma wuok sani king'iyo obok moko ma pacho ka to bende en gima nyocha chako gidore ma wuok kuom mibadhi mogo tach migao mar tuke pacho ka mane ng'iyo report no wacho ni kuom ranyisi king'iyo achiel kuom sectors kata kaka ne mibadhi ni wuok Victor bilion 3.1 ncha ne owal ne renovation kata Kongo pap makasarani ne ikrok ne tuke mag Afcon tipenjori ni bilion 3 ni nyalo timang'o king'iyo Kasarani kacha wajok mose Kasarani kinde duto ki jopiny ma bendo osebedo Victor taparo ni wasebedo gi mibadhi makoro wang' teko bende osebetie mang'eny bilion 3 to king'iyo gimiloso kacha gik madonjo kacha Victor dekawe bilion 3 mano pesa machiegni noromo loso pap mangima to ka ing'iyo mana weche manyo wawuoyo weche mag SHA gi weche ma otenore gi weche mag SHIF gi to nyiyudo ka sirikal ncha noketo bilion 4 kende e SHA ni kati weche mag SHIF no bilion 4 to ka bilion 3.6
nukta achiel manyo keti ni weche mag kongo pap ma Kasarani. Koro magi miyo samoro kata weche mag mibadhi gi ilose kata inano ka iwacho ni ng'at ma kama nigi mibadhi, ng'at ma kama ja mibadhi, to magi gin gik maparo ni mae en omenda ma ka ni nyalo ti kode maber tibiro do ka samoro budget mane nyalo dhi ka ne ok nyalo kalo kata bilion 1 kodhi ahinya. Koro aparo ni priority mag piny owacho gunde monego be ni keto omenda nikech magi gin omenda mag jopiny, gin omenda ma wuok e gope, magi gin omenda ma wuok e ushuru mag jopiny, kinyalo ti kod gi e yo maber ma jopiny nyalo nuang'o value for money nikech penjruok ma penjore kacha e migawo ni mar sport ni chalo gimiluongo ni value for money kako onego be ni omenda ni tiyo jopiny ok nyal biro yudo. Chandruok koro en ni priority waketo ataro health gi sports nonego beni waketo maine weche mag thieth mar oganda mopogore gi weche mag tuke kipime gi gima timore Kasarani mar Kongo no gigir Kongo no. Koro ma waseyo bunge nikech bunge ma bende pogo pesa appropriation itime bunge ma waseyo bunge taparo ni en gima lit nikech kinde duto wasebedo kwa seyo bunge sami koro winjo wawuoyo kaeni nikech koro gini osewuok e lela ibiro neno ka juma ne gidhi samon PS mar sports to gi minister mar sports Murkomen mondo bi kaka ineno wawuoyni ok dhi kawo jumbe ariyo nikech gimanyo mana kuonde mondo mi ginuang' gigi kendgi giwegi gimanyo kuonde ma weche mag medhi giwuok e kinwang'o committee ma relevant koro biro chako luongo jogi ma bende report ma biro wuok e committee god bende gimbe onge gichak giluongo mana joka mondo pognegi e matin kata bathe ni ka giseloso to gigi inyono magi gik mancha nonego bed ni jotelo moyier wajumbe mantiere gi role mar oversight no seneno mondo ming'ini to 3.1 billion mar Kongo Kasarani bende no puodhe e budget to ko puodhe bill of quantity mane ochiw bende no owach ni kamae kaka pesa ni no poge gi kaka no dhi tiyo nekech thoth ne biro yudo Victor ka gini bathe malach no donjo mana e mibadhi to gi aguch jodonga ich moko koro aparo ni kaka iwache no jotelo ma wan godo oseletwa down to ok en okang' mokwongo ma gik ma kama gitimore. Wabro ng'eno na technical report mar bill of quantities mangiso ni structural works gi weche mag civil works midwa chan timne Kasarani ni is it worth 3.1 billion? Yes. Kenya shillings. Victor Kingi odag mibadhi ka watieko kanyo. Tibiro do ka weche mag stadium gi kama mibadhi odake. Sama wawuoyi ni biro do ka ntiere stadium mang'eny pacho ka mamoko noger ogik nus. Kamarin. Kamarin gi thothgi ging'eny ok onyal kwano gi ka watieki. To kata mana Kasarani ni ma bende ok renovation mare mokwongo kata ka giwacho ni koro to nego beno dhi o staff con kaluwore gi komendo gi pewe mamoko lakini mae kama dag mibadhi osebetie. Ken biro wacho ni nikech seche moko waseringo kode wasebedo kode kwa dhi stadium mopogore opogore to kata mana Nyayo bathe kai koro aparo ni priority mar piny owacho to mae kama koro jotelo moyiero nego beni konye jopiny kaka pesa jopiny tiyo nikech ushuru lit ni Victor kinga machulo ushuru kaka wachule en gima lit to nego beni sama okasi jopiny ming'wenyo wi pesa gi kamano to ginuang'ie value for money. Ero kamano wach mangima mokalo nyakora Mogajwang' anto kinyi makauno bena kawo thuolo mar rwako jowinjo kendo joneno te mag Ramogi TV gi jowinjo mag Ramogi Radio nyawane ground kendo amora ahinya gi kit rweko manye wayudo kawan Kisumo kawan Bondo kawan e gwenge mopogore opogore kaachiel kod dala mar Bei kanyo gi jowa ma joka Bunde Kanea ma Rodi Kopany ne en mor putu eruru kamano maduong' mokalo ma en kaka wanene okinyi makono nyakora Mogajwang' weche thoth ka endi achiel kuom weche mabende ne wadwa mana chaka en paro ma ilieko kod Nandi Senator ma bende sani koro biro gi paro moro mondo mi tim lokruok ne katiba mar piny Kenya article 136 ma bende thoth ne tuomo ni kinde mar ofis mar jatend piny moyier onego bini kawo thuolo maromo nade tinende en higni 5 to nyalo nuo lwete igabich kendo machielo duto koro lokore igni 10 kata kamano en oneno ni kaber nono jatend piny gi lemo moko ma oyiere ji ng'ato kaber rit lemo kuom higni maromo 7 to nyalo chako nuo lwete kendo ka dipo ni jopiny oyie kod tije. Governor en walo koso en manyo nying koso en ndiko sigana ni an be na keto gimoro under my name nitie gimoro mano tuome nyinga kaka senator koso do bedang'o ang'eni mana achiel mana kuom gik moko ma en olieko nitie mamoko bende mangiso pok mar pesa madhi e counties e kind mamoko
Ma koro ema minwa Ellen Atieno Nyamuga. Jowachoga ni iwalo ka piorego. Victor, ma iwalo ka piorego. Aparo ni kata Cherargei bende ong'eyo ni gimotemo wachono, pache no ok nyal tiyo Kenya ka. Nikech mondo mi gima kamano ti, Victor, en ni mise kata siro mar katiba. Ma en achiel kuom gik mamulo siro mar katiba. Nikech ing'eyo ni term limit mar president to gi maga jotelo moyier en gima oketie katiba. Ok en gima obiro act mar parliament. Koro ok en gima inyalo loki gi act mar parliament. En gima biro chuno ni kone pache ni nyaka ti, to jo Kenya nyaka dhi e referendum. Ok en gima inyalo mul gi bunge kende. Ok an jalony e weche mag chik, lakini katiba tasomo, mabende samoro kaka some, nyalo gikie gi kama osome ogike. To gima duong' ni ma mondo mi mul term limit mar president, to mondo mul term limit mar bunge, gima jotelo moyier, giko ni nyaka dhano doge e referendum. Kora paro ni mae to nyalo bedo diversionary tactics. Nyalo bedo ni pek ma jopiny kalie gi weche mamoko, okelo gigi mondo mi otem ka gima golo pach jo Kenya e weche ma pek ma jo Kenya kalie, e weche ma jo Kenya onego beni jong'iyo kuom sani. Nikech king'iyo to kata mana duond buche bende nyo temo wacho ni gino gionge. Mak mana ni gima wang'iyo ni kata ne obed ni gintiere to ok ginyal yie, ok ginyal wacho nwa elela ni paro makamano giriwo lwedo. Taparo ni gima Cherargei temo kelo, Victor, ok en gima nyalore pacho ka. Okang' ma Kenya osegoyo gi kama wagiche sani mondo imed term limit mar president, Victor, ok en gima yot. Aparo ni en mbaka ma inyalo go agoya oko ka mana mbaka, lakini ka koro gik ni kete tim ok apar ni nitie Kenya modich. Nikech king'iyo wabunge modwa medo ndalogi, jo Kenya sani lemo kata ni saa gi orum, kini nyalo duok gi tie kata mana higni 2 kende, to ji odoge yiero sani. Okadwa mulo nikech ni neno gik manyo timore ma okadwa sendo nyoyo. Tadier mantiere ni jo Kenya gombo ni inyalo duokie term mar president obede kata higa 4, mar wajumbe obede kata higa 3. Koro kidwa duoke higa 7, taparo ni man to mana pache ma bende samoro otemo mana limo godo pi, Victor, to kuma gino dhi onge. Erokamano. En godunga ne moro kanyo do mogo tut mar pi ni chalo nade. Ken oyawore. Ora ahinya. Erokamano ahinya. Wasego ng'wech, wasechopo Awasi, wachiegni chopo Kisumu Buore. Site Kameja. An gi geno ni chiemo maber kendo Nyasaye oriti maber ahinya. Mose jikwana Mogajwang'. Mose jikwana Mogajwang' ni oyawore. Wacho no seringo chiegni chopo Kisumu. Adhi joko wontiyo moro mokethore kiwuok ke junction ma chomo Moroni ni. Mondo mi dhi mak machielo mochomo Kericho cha kanyo diere kanyo e kind niang' gi kind niang' kon. Koro kanyo mi juka gaji. Koro kanyo nyamburu kanyaringe matek. Mano eri Tesalia kanyo. Iluongo ni Tesalia. Kacha apani osebudho ahinya kochalo kamano. Ncha ne akale manyochani kancha ne dhi Kisumu. Kinaneno ka ndara cha pod rache mokalo. Kendo kacha kata kapo ne iniriembe seche mag otieno to iriembo mos nikech ko ndara rach. Kanyo ipo ka ng'ama samoro pache rach wuok e niang' kendo geng'oni. Kora pane kanyo nego bed ni ng'ien kaka inyalo lose mondo mi koro lam kiwuok koni tichome gi lam makocha to wuoth bedo manyangafu. Kisumo bende mana kaka no temo lieko no ka pod ang'iyo wach mar Cherargei no. Aneno ka weche tedore makai kacha kata ma siasa makor gweng'. Nchane wantiere jua kali kuchocho ka ne nchane ichiwo bas mar chenro mag dongruok mar joriwruok mar jua kali. Nchawan gi Dr. Bernard Aeta gine kono. To nchane no ka tungni moko mag weche siasa nchane edwa muoche iye kanyo kendo ma ne dhi ka gima ne dwa ketho nyasi. To mak mana ni gima duong' ni seche moko bende jo siasa nyalo temo pimo wi pi. Mana ka winjo gima neno Cherargei gi ni temo timone. No time kata mana gi Uhuru Kenyatta gini kinde BBI ni temo ni to bende jopiny nyalo dwaro mondo mi waket gino bed nang'o. Koro apani man to mana wapimo wi pi ma ok apani winjore bed ni miyo wa kibaji. Nikech king'iyo kata mana chenro mar golo jalup jatend piny mi neno ka ne wach teke bilach. Koro mondo mi dhi gombulu mar paro mar medo thuolo mar jatend piny obedi ni abiri pani bro bedo maromo nade. Kika koro mache madugo fwenyo ni kare gini ok oyot kaka ne yipare cha. Otek nyaka ne wuon piny owuon. Nikech odugo lokore ma koro en bende iwache ni koro ji ofund te.
Koro apani ok en gima ujire bed ni jopiny kete mahino ahinya. Mak mana, ni ang'e ni paro mar chik ma Cherargei nitiere godo noting'o gik mamoko mathoth ma samoro dibed ni inyalo bigo e mbaka. To mar thuolo mar medo jatend piny thuolo mar tieko higni 7 no, to mano nyisi ni en mana temo ng'iyo ni to ji nyalo wache ang'o kapo ni odhire kamano. To en bende kata bed ni jatend duond bura mar UDA ne wacho ni gin gionge e wachno. Ng'eni mondo mi ng'ato los paro mar chik, ok en ga ni ng'ama odhi obedo abeda piny kende to ochuo gimoro kende. Nitie ga kaka sumo paro, nitie ga seche moko yudo ka ji go mbaka tenge e kindgi kanyo, samoro gisetemo gide e wachno, to chir samoro kosebedo ne ng'ama chielo mondo mi obi kod paro no e lela. Koro en ma samoro choko chir mobiro gi paro no. Mana ka koro ne imanyo ni to ng'ama dhi chwalo paro mar twak mar thicho ko jalup jatend piny. Ji no lal ma ji ong'wony to mak mana ni ka etok ema kocha to ji go mbaka no. Koro ng'at achiel mawuok oko cha biro mana ng'isi gima osebed kiwache toke kocha. Gima osebed kilieko ni koso wanyalo temo gini kama wang'e ni kaka oringo. Koro apani obiro mana gi wach ma samoro gitemo go e mbaka e tok pasia, to yudo ka kendo koro oko koni en wach ma dhano ok nyal ng'iewo mapiyo. Nikech katiba ni kane ji osekale gi 2010 ne en mar mondo mi Kenya kik bede thuolo mana mar ni jotelo ema manye thuolo mag telo kende. En mani koro telo mo mticha kata obed mani en higa achiel, tang'o monyalo kelo ber mane monyalo kelo ne japiny. Koro apani mano e gima japiny ng'iyo ahinya. Erokamano. Senator wacho ni tiyo gi teko momiye kaka jabura, jalos chik, kendo kako kel Kamaloka to ng'iyo kendo pimo piny ni kaberno no to mano obedie kaka jowete osewacho ma ok en okang' mokwongo. Kata mana jaod bura mafafi Sala Yakub higa mar 2022 ne obiro kod paro maket kod ma e kinde mane sirikal ni pod wendo Nyakwar Mgajwang'. Opogore kod mano bende Senator Cherargei bende lieko ni kaber katiba mar piny Kenya ahinya matumo pok mar pesa madhi ne counties mekwa odwaro ni pasent 40. Katiba sani oyango ni mana pasent 15 karach ahinya mondo dhi ne counties mekwa. Ma en baka ma kaka jowete osewacho neno ka gima en mar pimo tut mar pi to ko bi wuoyo ahinya nikech nitie weche moko mapek ma wagombo ni wayalo kinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang'. Kaka pile jokristo masomo ndiko maler mar Biblos iwacho ni kar chakruok wach ne nitie. Som koda ndiko jakristo wadwa ndiko mar Johana 1:1 ni kar chakruok wach ne nitie. Wach ne ni kod Nyasaye. Wach ni loko kite ma odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne otiyo kod thuolo mar altar mar kwang'uon ni kadipo nitie ng'ata kamuting'o jood bura kaachiel kod owadwa ma jatend piny Kenya ni e yora mar tich na kadhone akwang'uono. Wach noboke juma mokalo chien e bunge mar piny Kenya ka mjumbe ma Kibwezi West nopedho paro kaachiel kod siro maromo 10 moneno ni kaberno no nyaka tigo mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mae kaka weche nobede laro mar bunge juma mokalo chien. With this special motion, Mr. Speaker, I am also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion. And number 4, I will be laying the list of witnesses, all contained in this bundle. Mr. Speaker, Kenyans will be shocked. Indeed, Kenyans will be very shocked when we finally unravel and demonstrate the grounds and the supporting evidence. Mano Ekomas Mwengi Mutuse jaod bura ma Kibwezi West ma bende kane osomo list mag jood bura mane oketo kok gi Nyakwar Mgajwang' ne chune moti kod dhok moko mag mbola mane temo soko josiasa mamoko. Achiel kuom gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka e kinde mane osomo nyingi jood bura ma oyier kod otiko mar Wiper ne osomo kochako nuoyo Nyakwar Mgajwang'. Kata mana jaod bura ma Madhira kane osomo nyinge nosomo ka chal ka gima jogi moro donjo kuome Ken Muga. Mae chakruok mar wach. Apa nenen na giteko. Idwa penjo gimoro kapok ang'ado dhogi. Dhi nyime. Apa ni jatelo noyudo teko mar chung' mbele od bura kendo koloso. Nikech chien nong'ene nitiere gimuluongo ni backup. Nitiere kod sir motegno. Nikech kiwinjo kana chako kacha nowacho ni ne ong'e ng'ama ne nitiere kod chir motegno. Motelo mar wuok oko mondo miyo wach ne en modhi pedho paro mar chikno. Nikech ng'e gima ne ng'iyo ni bang' kisepedhe to samoro
nyalo bedo nade ahinya to ne jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya, gwenge mag Kenya madiere, to kod jotelo mawuok e hoho mar okak. Koro ne nitiere penjo mang'eny to en ng'ama dhi pedho paro mar chik madwaro mondo mi paro mar twak madwaro mondo mi gol jatend piny, jalup jatend piny e lemo mare. To apani singo manomiye ni in koro nikech kama iwuoke samoro jopiny ok nyal biro goni koko e dhoodi bang' kapo ni isekawo okang' ma kama, koro idhi adhiya tiseme tipedhe, to koro wan wasiri, wabiro siri gi ombulu mibiro go e iye kanyo, ibiro siri gi arita kod weche makamago. Koro aparo ni chir ne entiere godo mar mondo mi kado chung' kacha kendo kowuo motegno kendo kosomo gika duto chenro mane giwacho ni kata dwaro mane giwacho ni ok ochop kare kod jalup jatend piny, magi ne kidienje maromo 11 miwacho ni gin ketho ma itude godo momiyo koro nyaka to thiche oko e apisi. To gima nitiere ka en ni ang'eyo ni mathoth osetimore e diere kanyo nyaka ncha ne nyaka ncha ne gine pedhe twak makama od bura, kendo iseneno ka mathoth osetimore kendo gik moko osebedo ka lokore ma bang'e tiduogo neno kata ka nitiere jotelo mamoko mawuok e gwenge mag Central kanyo kata Mount Kenya mancha ne ochako wacho ni gin giwegi to koro kochopo kar ombulu to ok gibi gocho. Koro mago to gin gik mosebedo ka timore e diere kanyo, to magi to king'iyogi to gin gik mane wageno ni biro timore. To gima mantiere ka maduong' ahinya en ni jalup jatend piny to koro osedore kama diny kendo kama tek, to kata mana jatend piny owuon boyudore kama diny kendo kama tek. Japiny owuon boyudore kama diny kendo kama tek nikech orwake lweny ma samoro ok mare. Kiwinjo kata ka ncha ne moko kuom giloso kinde mancha ne gichiwo pachgi odiochieng' mancha ne opedhnegi machieng' ngeso gi chieng' tich abich. Nitie jo kachiel kuom nyiri mancha ne okere ahinya e mbui katemo penjo ni yawa to koro sama koro weche mamulou ma gik mochunou ema koro kelo mondo wachiwe pachwa, to seche miwinji idwa mondo walose gik ma chunowa wan wawegi kaka jopiny, to ka bi mondo mi kaw pachwa e kimo ma koro kawe goni. Koro apani kata japiny boyudore osigo moro ma samoro ok mare, to koro rwake arwaka nikech katiba dwaro ni mondo mi kaw pach jopiny kidwa kaw okang' ma kamano. To gimachielo bende ni jalup jatend piny kosebedo ni en jalup jatend piny, to matieni en wich monego bed ni oriwo jo Kenya nikech en motiyo e bwo jatend piny. Koro nyiso ni kapo ni nitiere gima mule maduong' e kimo ma koro ma mule goni, to nyaka japiny be chak donjre. Koro ji oyudore kama diny te, to kata mana jotelo makinde mokalo ne kwedo piny owacho ma bende koro sani king'iyo tiend gi achiel ni e sirikal ma otelni kod ODM kod jotelo mamoko, gin bende giyudore kama tek nikech koro gini onywando gi kanyakla. Niche ng'iyo kata kancha weche chalo Bomas of Kenya kancha ne gweruok kod rawera Morara Kibaso, to ifwenyo ni joma chalo jaod bura TJ Kajwang' gini nyicha ne oyudore kama diny ma koro gin bende isiemo gi mana kanyakla kaka isiemo jotelo mag sirikal. Koro wayudore e agulu moro achiel, to agulu ni gimoro ma awinjo kiluongo gi dho Nairobi ka ni Mashakura. Iwacho ni nitiere oganda moro ma gin ka gitedo to ginyalo nywando gik mang'eny e agulu achiel. Masa moro alot ni e iye kanyo to ni manywanda odotenga manywanda to gweno ni e iye kanyo, to ngwacho ni e iye kanyo, to rabuon bo tede e iye kanyo. Koro nywande agulu achiel to popni kanyakla. Koro mitne luore ma kaka ang' ni winje ka koro setede. Onyalo bedo ni samoro kichame to nyalo ng'ogi, samoro nyalo lewo chunyi, to samoro nyalo bedo ni mile dhogi. Koro jibo pogore kaka winjo mit mar gini. Kika goye duto kech pod wantiere ka. Ang' nachaka yuo bathe kendo ma. Erokamano ahinya. Wach maduong' ahinya nikech weche oselokore jowetewa mano Ken Muga kaachiel kod gavana moge portfolio. Erokamano ahinya nya Rawila ma bende oriwre kodwa kinyi ma kawuono mar go mbaka kodwa kaluwore kod weche mantiere. Gavana, kapok amiyo nya Rawila thuolo, achiel kuom siro mane katiba marwa en gimiluongo ni public participation. Nye wanene ahinya wach mar golo rigejini, to ne chalo ka gima jo Kenya noyudo thuolo bende mar wacho gima nie chunygi. Ne gitiyo gi thuolo no mar wacho ni wan kod gik moko mochuno e ngimawa. Mano nego bini watuomo to kusebedo kumiwa thuolo kaka jood bura. National Assembly nong'uko chenro te mag bunge ka ofisa mag parliament ne nie ground mondo megi ta chenro mar public participation ni. Victor, ntiere weche ariyo manyo wuok e wach public participation. Yes. To gik manyo wuok mokwongo en ni
pap nyo thiedhi. Josiasa duto nyo thiedho, Rigathi Gachagua nyo thiedho pap. E joge ma nyo bire public participation ne, piny owacho mar William Governor bunge iluongo ni House of Records. Iwinjo Victor? Evidence. Financials gin jomagi. Victor, iwacho ni kineno kowuotho kopuk. To tieni en opuk. Kineno kowuotho ka tudo, mineno ko odhi ni to mano en atudo. To kiwinjo kowuotho ka gweno. Ka ng'iyo clip cha. Kuom ranyisi gima nyo otimore Bomas ka. Gi jok mane ineno kacha. Be ineno ka joka moko gin jok manyalo kata mana idho fare mochop Bomas. Niwinjo wach moro ni ere yawuoti ka mondo go jogo. Gin jok mane otero kacha. Koro ok adwa dhi matude mano. Sirikal bende ne othiedho pap. Koro sirikal ne othiedho pap kokalo kuom wajumbe. Ma ema miyo jopiny nyo penjo jopiny nyo penjo wajumbe ni to ka mar golo Gachagua ni to ureti ahinya. To kama marwa mawuoye weche mag thieth pacho ka mawuoye weche mag sikunde, weche mag adani, weche mag mbalariany, mabagni nitiere to okubie. Koro iyudo ka gicha nyo lokore, maparo ni kata William kama ne nitiere nyo odhiyudo ka kare tango lokore na ke jopiny no lokore wacho gik mamoko machandogi. Mopogore ma jopiny no wacho ke ni wayiene Gachagua samoro ok ber kata rach kako rachieno, lakini kama nuromie mano koro maru. Nikech Victor, ng'eyo gima timore ka ni keny mar William Ruto gi mar Gachagua ni en keny ma kane ng'iyo kapod ok wabiro wach public participation, ting'eyo ni jogi e kitanda manyocha gintiere cha, yuaruok ncha nochako wuok e otanda cha. Gilaro gate. Ma bang' laro gate to koro giyudo ka koro ginindo ka wigi ogwenyore. Rigathi Gachagua nindo ka tiende ng'iyo mwalo tieko otanda, to William Ruto ncha nochako nindo ka wiye ng'iyo wi otanda. Koro ng'ato nyono dho wadgi. Koro ng'ato nyono dho wadgi. Koro bang' mano giwuok koro ging'iyo kendo gichak ging'iyo, koro ng'ato nindo kolokore ng'iyo, ng'ato ng'iyo korot, ng'ato ng'iyo dhoth. Ka giae mano ng'ato achiel ochako wuok koro nindo e otanda, ng'ato nindo e dier ot. Sani koro gika ma koro gipogo ka chiendni. Koro ji penjo gini sama ncha nindo wang' achiel mane une otanda cha to nok uwachnwa. Koro sani mupogo ka chiena. Gigik momiyo upogo ka chiena ni ema koro ukelo wae. Gima nyo wuok Victor maler en ni jopiny ntiere gi weche mapek mochuno gi. Moloyo wach Rigathi Gachagua. What Rigathi Gachagua is not a priority to many Kenyans. It's not a priority to many Kenyans. Macha en gima wajumbe ka bende ni neno ka nyo gika makata moko nyo ok dhi kacha. Nikech angeni penjo ma jopiny biro penjo malewa ahinya. King'iyo public participation forums mosebed ka itimo. Onge mosetim in 290 constituencies in quotes. Yes. Nikech public notice okete gazette. Mo dier nyaka centers magidhiye. Yes. Of course mamoko gitimo kata mana finance bill 2024 mano gore pincha. Tiyudo kanyo ni target margi en sectoral players. Ka gin jo business community, ka gin jo PWDs, itimo gik moko hunje. To mana nino kagima en gir galamoro. Gima nyomiyo ma timore kama en tiende niya, ntiere possibility ma podo kadwa bire e chuny wach kama adwa goeno. Ni Gachagua idhi thich oko, to dhi e do. Koro achiel kuom ground mobiro mako ni jopiny ne oko sum pachgi. Koro oringo oloso evidence mare chon. Piny owacho be ne temo dino rodno. Nikech ing'iyo kata impeachment mag governors, te kata king'iyo mar Wambora mane ochako governor mane okwongo bedo impeached, to nitiere kaka doho wacho ni jopiny ne oko sum pachgi. Koro nyo gitemo mondo mi gidin fuok. Giti gi yore te. Giti gi yore te. To kama gitemo mondo mi kech kane ng'iyo women rep ma Murang'a. Yes. Ncha no ringo die do mo wacho ni thuolo mochiw mar public participation ne ok dhi romo. E kanyi neno ka gineno mbele to do wacho ni mondo chak ti mang'o med ndalo. E kane parliament ochako medo ndalo achiel. To public participation gi kaka itimo gi ok tim gi ni piny owacho ka opach jopiny. Magi itimo gi kaka nyowacho Juma ka nitimo gi mago kochieng. Itimo gi bora no tim gi. Iwinja. Itimo gi atima mondo mi kal kodgi. To ni neno gik mosetimore achiel kuom gi nen finance bill mar 2022-2023. Yes. Wabire 2023-2024.
pach japiny okodeo mayo jogi biro ka gi gik ma ka already giseketo pachgi ni ng'iyo ka tuomruok manyo tuomore kacha Victor ahinya Central to gi Rift Valley jo piny ywak ni jok moko biro gota gi kalatese mosekiewo chuth koro jogi ng'ato bet mane e gari e pickup kamoro to en okiewo gigo mago gik manyo ok wanyal substantiate gi to mago gik manyo wachore koro kwa bire chuny wach nikech ok wadwa katiba lerie gimomiyo nyaka tim public participation to ntiere gima nyo wuok ni jopiny no oloko public participation kaka vote of no confidence to the government nyaka MPs mantiere kuonde ma MPs koro nyewo we mok dhi ting'eni mana kaka iwinjo wacho ni Rigathi Gachagua nyo thiedho pap to sirikal bende no thiedho pap kokalo kuom wajumbe kech mujumbe manyalo wuok madhi ka odiochieng' te ni dhi loso wach Rigathi Gachagua nekech Victor king'iyo kata mana estate kuonde manyo ji aye to ka nyi wuotho to ni romo gi jomo e public participation nikech nonego bed ni gini bedo mar jopiny gi staffers mag bunge kende tipenyo ni to jaod bura ne tayo sessions gi nikech ang'o to nikech gini en gir siasa Victor ing'eyo ni nyaka nyo siasa gore nikech ma en process mar siasa koro ok inyal laumu kweth ariyo gi en gir siasa ok inyal laumu kweth ariyo gi nikech ing'eyo ni siasa jogi tene e pimo pi mak mana ni maduong' mawuok e public participation ne en ni jopiny ok mor kendo jopiny no okawo thuolo no kiwinjo giwacho ni kare ka driver giwacho ni kama kanga jajuok to dereva beje kuo koro gikona ng'oa kufa makanga magi chagi mere nyaka mechanic magi chagi mere nyaka mechanic magi mere nyaka jopiny ni kare jomoko be no medo jopiny ni kare jopiny bende we ji otho e gari no te to ni ng'iyo gima chielo manyo timore ni Rigathi Gachagua ok yot kaka ne jomoko paro kech ni yudo ka kopogore no thiedho pap to no go siasa mapek makama nyo jatend piny nitiere ochako yua break moro matin ka ne gichak giringo ne gicha ne giyudo ka ok dhi kaka ne giparo kaka kizungu wacho na walk in the park ne okena na kar wuotho kama inenie le kaka giparo no nekech ing'iyo ni gini no dhi solidify Mount Kenya wabiro ng'iyo impact mare ma kuom ndalo ariyo go yudo ka gini no weyo Rigathi Gachagua ka enie gi mbi moro ma jinja ok par ni kare en godo no dhi opo jogi ong'ama lich ma iwuoyo kuome kuonde te ting'iyo ka Mount Kenya ni kendo koro kodhi okalo kuom gini chakre Laikipia na awinjo kaka jo Laikipia wuoyo achaka dhi awinjo kaka jo Meru wuoyo awinjo kare Murima ni mano wacho ni kik mulni oywaye en Murimbe koro en Murimbe to gima miyo gini bedo koro lokore Murimbe ok ni nekech ober ne jogi ok nekech ober ne jogi to en nekech pek mar ngima ma jo Kenya kale en nekech yom gi singo ma sirikal mane giriure gi William Ruto ni ok ochopo ne jopiny koro miyo jopiny no okaw thuolo ni mondo mi gisok godo wang' Rigathi kit ne ng'iyo nyaka kuonde machalo Kericho gini ma be samoro ni paro ni jopiny nyalo support ticho mare 100% to Kericho cha benine no ka ng'ato wuok e ji okikore ng'ato wacho ni one pop ma Kericho ni ma Kericho Green Stadium ntiere kaka nonego beni lose okolose ochopo kare singo makamano chiwo kidhi nyaka Eldoret koro ne ntiere mixed reaction mak mana ni aparo ni no dhi obago sirikal kech no telo otugo cha moloyo kaka sirikal no ikore mana gi wajumbe o backfire mani gima nyalo wacho kaluwore gi wacha public participation to ntiere gima jak piny gombo mondo miyong'i ni kopogore gi wach mar public participation ni wan kanye process mar impeaching Rigathi Gachagua ni kanye Victor mai kaka nene kamugike ni gini okethore Rigathi Gachagua dhi dala kendo dhi maonge kamobare makomo no baro kata matin to William Ruto chak duoge maneyo nyako chopi gima miyo odhi en ma Victor William loyo tek William oklo lingne no en kwano William oklo to kama gicho segike mondo migiriure magichak gidog wang' achiel kitanda magie kachiena mani neno gisepogo cha nekech ing'eni ma sirikal ing'iyo ni moko kuom jok mopangi kama dhi testify gin jo sirikal kupo nono nyinge jogi osewuok
ma nyige jogo sugo kaka chiel kuom jadito mane nitiere Kemsa kocha ma wacho ni Rigathi Gachagua notemo mino bade mondo mimie gigi. Sakaja en governor ma Nairobi. To gima moko mobedo lined up. Jogi kare Gachagua odok e office. Iparo no dhi tiyo kodgi nade kapod en deputy president. Dibeti marach. Koro chuno ni kamose gikene William Ruto nyaka ng'adi tiende. To kamo ng'ade ni National Assembly kapok awene Nyarawila. National Assembly dhi kalo gini. Ka gisekalo gini dhi e Senate. To sirikal ok lone kech kata king'iyo koro omenda midwa min godo bat. Kech wang'eyo ni kae to koro odhi bedo tuk pesa kaka njawa wacho. To sirikal ma koro dhi tugo gini kocha nikech gini en siasa. William Ruto koweyo Rigathi Gachagua odhi kamodhi nikech ng'eno sen wang'o dividends gi bonga points mag tugo manyo tugore weekend ni. Ma William ko ng'ado tiende sani to dhi chando William. To nekech mai bende chakre Friday che kaka politics ma 2027 no chakore. Koro thuolo ma kama ywaruok ni dibeti nekech ang'eyo ni kiny ntiere liet ma dibedo ma ahinya Nairobi liet dibedo mang'eny sama dibet ni dhi mbele kechembe kore no kano oyiro thoche odhi temo timang'o siayo joka. To Rigathi Gachagua temo matek mondo mi ong'eni odni ka koro gik ni nyako dare odni to dwano wang' ot gik mantiere yot te magata ka koro dar to dar ko sewe ka odar ko wango school nyaka certificate gigi mora mora ero make mana kanyo Fred Nyarawila wani kidi matek kanya Fred temo kelonwa picha hie mar kao pa jopiny wane wawuoni jazo form jopiny wacho kaka giwacho ni Rigathi Gachagua ber odonge sirikal kata dhi dala to kata kamano gino lokore manywanda odotenga weche gima moko ma osebedo ka chando gine gido thuolo mar koro wacho gi ayanga. Vioje ing'eni kaka japiny to mae kama ne giyude nafasi mar be giwuoyo nikech ing'eni wach mar Rigathi Gachagua ni obiro sama ja Kenya nigi shida mang'eny kendo ja Kenya nigi shida mar thieth mar adani chane nitie mar school mar university model chane nitie kata ka koro doho no keto lwete ni girit mokwongo to magi ne nitie to pek mar piny be ja Kenya nitiere mang'eyo. Koro yudo ka nafasi mar Rigathi Gachagua ni emo miyo japiny nafasi mondo mien be koro wuogi sirikal. Ing'ena winjo mbele kanyo kipenjo ni tang'o momiyo wajumbe no ogolre mondo obi public participation. Ing'eni kani neno ticha on Thursday bunge no kobet. Thursday National Assembly no kobet, Wednesday ne gin gi Kamukunji. Kamukunji no kane gibet go mar speaker cha to iye kacha cha ne giwinjore ni mondo gidoge counties gi constituencies gi mondo gimbe gidhi ginyis japiny gimatimo ang'owa gimatimre gi gima nitiere bunge mondo japiny bed kong'eyo gimatimore. En mana ni gima nok ging'eyo ni ng'eny gintie moko ma oselalga okdhiga e public participation gi programs mag oging'is ga jopiny. To gima japiny onego ng'e ni public participation en achiel gi kuom gik mako ma chikni nomiyo iluongo ni cornerstone ma 2010 constitution manyiso ni en gima chakre kuom japiny kadhi malo to kata mjumbe ni mogine en mana ng'at mo okawo power no karitoni. Omiyo sama ne mjumbe odok dala cha ne ber nikech korembo winjo pach japiny gima japiny paro kode to en be unyiso japiny ni an kabiro to mae gimo timang'owa mae gimo kela emomiyo ni neno ka japiny yudo nafasi ma korembo face mjumbe ne direct nikech ng'eny wajumbe gi be mondo itimang'owa iyud tek. Koro mae momi neno ka gini ni wacho ni ne en referendum ok mana ne Rigathi Gachagua kende but ne en referendum ne ng'ata manomiyo ombulu mane ja Kenya omiyo ombulu 2022 manyiso ni kanye ma ng'ata ne koro yawo chunye wacho ni an namiyo ombuluna to kaneno kitimo ang'owa okitimo tija. Koro frustrations manche ja Kenya ni godo kate jo mano biro wajumbe gini mano bire buchegi ema koro mae mane nafasi magitimo ang'owa magimbe ne giyudo maginyalo nyiso gigodo ni tich ne wamiyo to kwane kuni utimo tich kaka wadwar nikech ok anyalo wacho ni ne nitiere kama nene public participation mane japiny wacho ni mjumbe na kata MCA na kata governor na otiyo tich maber. Koro kata gima ni neno ka ji wacho slogan mane kufa manamba kufa dereva kufa tandboy ne na frustration ma ja Kenya ni godo ni un jok manche waneno ni ema un gi hope marwa
to koro onge. To mana kaka gavana owacho to kata Ken osewacho ni iyudo ka wach Gachagua ni ok ne en priority. But nikech koro nobiro, koro iyudo ka koro gino ne lokore. Conversation ne lokore nikech koro ja Kenya golo mirima. Wach Gachagua ne en gima oluongo ni trigger. En mane otungo dwaro mar japiny wacho gik madiyogi. Koro ne en trigger. Koro iyudo ka ja Kenya ne wuoyo gi mirima. Nikech ka dine onge mano, ok apa ni nitie ja Kenya manyalo wuok sani mawachi ni kaka nitie Rigathi Gachagua wuoyo cha ni ne gimor godo. Nikech katiba mancho biro notemo golo gimiluongo ni tribalism. Kata BBI mani neno ka do nothicho oko. Ne wacho wach man national ethos. Mane ni koro ok onego bed ni kiromo koda tipenja ni kanye. To ja Kenya machielo bi penjo ni kanye. Ka dhi manyo tich, onego bed na yudo tich gi qualification na. Ok onego bed na yudo tich ni awuok kama kama. Nago kura kama kama. Matini gir mtu wa Murima ni. Nomiyo jopiny ogolo mirembe gi bende. Beno ogolo mirembe gi. Nikech ing'e niya, ka oseyieri jatelo, kura to nyaka go kata mpira wadhiga neno ka mpira tiwacho ga ni there must be a winner and a loser. To ka loser no sebedo kinyalo wacho ni koro nikech in a loser koro kwadwari, to winner ni be koro nikech ne in ja Arsenal, mana jo Arsenal kende motimo ang'owa ema mondo mor. Koro kanye maparo ni Rigathi be kanyo nodwa dhi ahinya nikech ing'e ni ndalo kaka nowacho government of shareholding to ji nyiero to ji mor winjo konyiso kabila moko ni un beduru chien kuchocho. Wan wakwongo wapogre ka modong chal kaka bread crumbs wabro miyou modong. Yet sirikal to jiteti mang'owa chulo ushuru. Jite mantiere Kenya kae ni e bwo chik mar Kenya. Ma en owuon noting'o muma chieng' manodonjo ofis kowacho maber ni obro luwo chik mar katiba kaka en. Mowacho ni so help me God. Koro iyudo ka gik mancho timogi nodhi kinyume mar gik manotimo ang'o manowacho kodonjo ofis. Koro mano be ne en trigger. Emomineno kata kane wacho ni kata kano dhi mokelo joge, sirikal bokelo joge, to nitiere jopiny mane wacho ni katukel mana both sides. To nitiere kaka gik moko ok ber, the center can no longer hold. Koro iyudo ka Rigathi ni mana kaka ne gavana wacho, aparo ni the die is cast. Bunge ka okane ka en gimare. Nikech kani neno accounts apaga chiel mano ketnego. Ting'e ni bunge tidwara chiel. Okochuno ni nyaka yuda parga chiel go. Mana chiel ng'i kes mar baba yao. Richo ng'enyne. Baba yao nodhi dala gi kes adi? Achiel kende mar mayo lo ne wido. Koro yudo ka gigi be kata kes mobiro no ibro mana ng'i achiel. Gin aparga chiel to mana achiel. Tachiel kuoma king'iyo ground abiriyo. Mar gross misconduct. Miwacho abuse of office. Kaka no influence office tender mar KEMSA. Ka dieri nyalo connecte gi wach mar KEMSA no kama wuode ntiere gi messages gang'o ginigo. Koro yudo ka mage ma ng'ato nyalo wacho mabe ni abuse of office. Nikech king'iyo article 150. Gima nyalo golo office en gross violation of the constitution and national laws. Gross misconduct, abuse of office. Koro king'iyo magi ting'iyo ka grounds mano kelcha mana kidhie abiriyo no kende. Tiyudo ka nitiere gik mochime direct messages moko mani keto ka miro ka wuode ndiko ni His Excellency oraka. Koro magi manyaka koro okwer ni to en no wuode no dhi gi nyinge kosen manotimo ang'owa en manotineno ka Andrew Mulwa mane former CEO mar KEMSA oketo nyaka namba ne, moketo namba wuode, moketo nyaka ja proxy mani yoro mondo bioti mang'owa mondo kaw bidding tender bidding documents mar joka Shopika mane kambi mane imiyo tender ni. Tineno kata Mulwa wacho mabeni tender no ne sneak in kasa oserumo to giyudo. Mar ariyo king'eyo mar secretary to the cabinet kata kiwe gimoro amora tiwacho ni siri mar cabinet ememiinjo kiluongo ni collective responsibility. Sama untiere kachacha gimuwacho chal ka gimukawo ot kiwuok kachacha mawacho ni ooyo mano to unu wacho anaonge kanyo. Ogolore.
tigolori. Ineno kata William Ruto ndalo mane entiere ni ineno kano wae cabinet to kapa ni nitie chieng' manodhi mowacho gimoro amora mano chimo uru direct gigi kumotimo ang'owa mane entiere cabinet nosiayo joge emane wuoyoga en kobiro to notimo ang'owa noumo. Koro ineno ka finance bill ni Rigathi Gachagua nowacho ni en owinjo jopiny to ne entiere cabinet ka gikadho finance bill. Nairobi River Commission ni neno ka secretary mar cabinet Mercy Wanjau o state maber mowacho nyaka organizations mane giwinjre go Ministry of Health ni neno ka Nairobi County nitiere kanyo National Water Authority mamagi no winjore te mowacho nang'owa ni implementation nyaka timre. Ni neno ka ofise emano onego bed gi ministries moko to implement to nokotim. Koro yudo kama gik makoro gibro ng'iyo to gitaye. Ang'e ni en obro biro gi defense nikech embe kama entiere ang'e no pango mare. Obo wacho ni an chairman mar IBEC ma coordinate counties gi national government. Koro kae anyalo ng'iyo ni tang'oma timore. Onyalo wacho ni ncho fight wach mar illicit brew mabe ni neno kasa kajo list kaka chiel kuom interference mano time county mar Nairobi. Ibro injo ko wacho ni mabe ni no mi assignment muchung mar milk, coffee and tea. Mo wacho ni kata be yote mang'owa odok chien. But koro king'iyo gigi gi intertwine gi case mane nitie tineno ka gin gik moyo orochore opogore. Koro magi aparo ni e kama king'iyo tineno ka case ne e bunge ka to chal ka gimo timo ang'owa adandi erokamano. Ken nitie wach moro mane gidre kuom kanyo kapok amiyo governor thuolo gima ne governor olose mar kawo pa jopiny kata public participation oparona ni Kenya pod ni chien e tego chik matayo kaka owinjore bed ni tayo e kawo pa jopiny nikech ing'e ni Justice George Odunga kane nitiere division mar doho mochung' weche mag katiba nowacho ni public participation must both satisfy dwaro mar quality gi quantity. Kiko beda gima itimo mar kadho saa. Apani ka watieko ma nego beni chako gomba kanto en yo mane ma japiny biro bedo ka chiwo pache nikech sani king'iyo to ne ji omuomore gimoro ma samoro ne nyien ka wachalo joma go ombulu mar paro ming'isi ni yes katigo no to ndalo moko ka iwinjo ni samoro group moro mokawo kete hotel moro ng'iew ne gi chai to migi file mara dai moro mokama to gikawo giketo tenge to gimadho chai ka gitieko to fair to jiwuok dhi dala mano sekawo pachgi gisego signature ni okawo pachgi. Koro onego bed ni wabedo kod chik motegno nikech katiba to osechiwo thuolo no owinjore bed ni bedo kod kawo pach jopiny to yo midhi kawego kwan monego kaw gik ma kamago te owinjore bed ni koro chik bed apani samoro jor buro osedigni ng'iyo ni nyalo redi chik makama mondo mi kik chendi ahinya to kaluwore kod chenro mitimo e kor gwenge ma samoro dibed ni koko kawo pach jopiny to kata doho nyalo chungo. Koro apani kanyo to nyawo osebedie to osebedo gi gimomiyo. Koro kiweyo mano to wach Gachagua mar kata mana kwayo ng'uono maneno kokwayo nyoro cha e kanisa kendo king'iyo kata mana kaka nowuoyo gi duonde ne nitiere luoro moro mosedonjone koyo moro mosedonjone kendo king'iyo kata kit lemo mani lemo kata kane min ode pastor Dorcas lemo to nyisi ni gichacha koro osechopo matuta ahinya kendo semulo chunygi ahinya. Erokamano. Adwa ni make mana kanyo Ken nikech radio nego biyo weche manyien abro dugo iri Ken kaachiel kod governor ka obro mi nyaka clip ka aito Nyarawila bende bro mana make kanyo ni to wach mar alam manyo bedo e kar jot moyiedhi mar jalup jatend piny Kenya man Karen kama bende en kar romo manyo loki bedo kanisa maler nyakoro Mgajwang nyasi mabende no won no dhi ka jatend piny Kenya William Ruto nen mana bathwa ka e kanisa mar AIC Milimani kama nyo dire gi jo Kristo e alam mano mar odira kit loso mar nyoro kachiel kod kit bolruok mano ngiso kuom thuolo mokwongo ne ngiso nang'o nyakora Mgajwang to ng'ato ndiko na message kaendi iluongo ni Stanley Ogada Janyando owacho ni Rigathi Gachagua nokuongore ko chamo Gachagua said so help me God kara God ema ok konye kaka Stanley nene kamano Sadik odongre ka dekende wayudo yweyo matinya kwa Mgajwang maduogo kod weche mamoko mabendo yiko ni okinyi makawone e wach matwak mar kaka wanene okinyi masani kete manaka
So far umefikiria kinyo utafanya hido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you want. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic, where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana, hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 4. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Penj laktar ko kale Ramogi TV, ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare.
Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Mana kamano nyakoro mwajwang' weche mag jopiny ka koroto ano kanyo ka ote marabongo jakoyugi wachini good morning Maka Juma. Gachagua only apologized to his boss who is the president and members of parliament. How about the other members who he said are not shareholders like me and some of you in the panel? Really? Hiro kamana inya abongo ja million. Machelo ka indibende wachini Maka Juma adieri eni pap nyocha othiedhi ni nyocha neno ka jongao susore gi jod bura to jod bura moko neno ka gimano ko mobilize ground maber ka luo koni pesa go dhi kanye. We demand for accountability. Pisika ni Mombasa adiera ni pap nyocha othiedhi to gimane aneno rigiji no thiedho pap maber moloyo jo sirikal ko kuom MPs nen siling 500 korka rigiji en alof mok pog ji areo. Emo ng'enji ne wacho ni gidhi giduto kufa gari kufa driver kufa makanga. Pisika ni Mombasa nene kamano oyawore wuod Juma. President Ruto nene otiyo kod Gachagua mondo oyud kura mar jonyeri nikech Kiambu kod gwenge mag Central mamoko to nene osewuotho e kanisa gi momako jite. Wajatend Kenya gi jalupne kod ng'ama otero ng'ato e kisera en wach monego non matut ahinya to biro chopo ke oganda jo Kenya kanye. Aito ng'ato wacho no kani Maka Juma oyawore ni kitero ng'ato wuoth to podi ne wuon wuoth rigiji no tero Ruto wuoth to kone gobano claim ni en bende en wuon wuoth ok en co-president mane gima pod chando jali. Okay, samoro ene momiyo dhok modhi nyuomo gi suit samoro ene momiyo suit morwako koro owuoyo e wi pesane. Okinda Ojuka mabende ne janon weche mag siasa. Hello VJ Bosna Ken Mwagi jowetewa kanyo. Tell him as Green Congress Party of Kenya we don't support the impeachment process of His Excellency Geoffrey Githu Gachagua. Oken priority ne jo Kenya. It is a fulfillment of deceitful behavior in our Kenya Kwanza team. Kawuono Henry Githu Gachagua samoro kiny en ng'at machielo. Koro gini en tuk siasa. Moneno kamano. Asante sana Okinda Ojuka wuda wendo kuom wach makamano. Jako Sodo wacho ni oyawore. Wach mar rigijini to koro tek. Machielo ka bende wacho ni nitiere other areas of priority. Mokwongo en wach mar teacher student ratio. Mar ariyo wach mar failing systems in our health department. Machielo ka security mar jo Kenya ok ber. To magi ni weche monego beni kuri mulo kokalo kuom public participation to jod buro gi wach mar rigiji kagima is a matter of life and death. Kwani nitiere kwani rigiji mosatimo makosa maduong' ma jomoko ne pok otimo e sirikal. Are we an all inclusive government? King Yokarama set appointments.
ni omiyo koro were uru gi ji mos. It is their time. Jo ODM owe susore lweny moken margi. Okay. Machielo kaini wachi ni Anna Silvanus Onyango. Awinjo ni Rigiji oiko a battery of lawyers mabro konye to defend himself e wach mar rath budhi face ni. To kata kamano en atuk pesa. Wang ni jod bura dwa yudo pesa kang'no ne. To pejna jotelogo ni to upar ni jod bura mag Central bende bro go kura mar to impeach Rigiji koso ginyalo abstain. Mano yie chiko yie ni inyalo decide kaka mjumbe ne nyalo wacho ni an kech ma ja constituents na o kabiketo kura. Ba mano chiko yie nkech king'iyo kata voting en either you abstain go yes kata go vote no. Koro bro depend. Tingeni e kura kae to nyaka wajumbe raise 2/3 ma en 233. To mondo mi Rigiji olwar be kura ni nyako manyi wajumbe 117 mondo tuongi 233 no. 2/3 tuk pesa. Tuk pesa. Kode sano badira nyaka gol pesa. Erokamano. Pesa to sirikal be injo kaka governor wacho go pile ni sirikal oingo bat dano. Ok ni piem go. To sani William Ruto ng'eni njoso wacho ni en ng'ato achiel kuom jasiasa malaki e Kenya ka kabisa. Nikech en onge kura mose yombe. To onge gimose chako ga matima ng'owa mo yombe. Koro kapa ni mari gi jini e mobo pet mokwongo. Kobedo piny mos wacho ni maena na mila tuk nyithindo. En tuk pesa gi tuk koyo be. Nitie kana joma yolo kuom koyo mondo kik angombo lo kata samoro kik gichop mondo mi giket giyuda kwana yudre mara 233. Tinga mang'isi ni samoro kidhi oneka in bende ni golo duondi. Samoro ang ne lawi saa achiel mangima e gweng'. Koro nitie kuonde moko ma anyato gwenge mag Central kanyo. Ineno ka nitiere gwenge moko makata wabunge nok nyal chopoe. Samoro chul to kochuli to kipara samoro ka alwora ma intie. Pora pani mago be itiyo go ahinya. To ogene yore makare. Nchiwinjo ka jod bura ywak ni mondo arita omedre. Nchiwinjo ka jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa wacho ni mondo speaker ogol chik mondo mineni arita omed ne jod bura. Nikech yok ne ng'ama wadil go ne en ng'ama jarateng kendo chunyi be rateng. Chunyi be rateng. Black man with a black hat. Ng'ama chunyi rateglo. Koro nyisi ni luoro moro be nitiere, koyo moro be nitiere kuomgi. Nikech Kimani Ichung'wa okena na MP ma en jaod bura mosetiyo. In fact ing'iyo kineno grounds achiel kuma giketo. Ten bridge mar leadership and integrity magi wacho maber ni kanyo nitie kaka threaten nitie kaka o threaten wajumbe koro yudo ka wajumbe wacho no sebet ko buligi o threaten gi osiayo japiny mondo kuom jod bura koro jod bura wacho no osiayo gi makoro ginyal timo tijgi mar od bura nikech nyaka do mara 12 ni kapo kidonjo kono karombu mara 12 tingeni mano be ingeni wanyalo ng'iyo ni sani en igariyo nyaka nche jogo yier lakini repercussions magini tingeni dhi mbele ingeni Kenya samisetimo elections to kura machielo ji chako go nikech kata William sani gimatimore sani ok en kura masani en kura ma 2027 omiyo kata jogi mineno be ntiere ground gi be en the same to Rigiji aparo ni o master siasa mar japiny koro dhi play victim ne japiny nikech oneno ni kanye monyalo yuda ng'owa e resruok nikech ing'eni kane gini ochakore nosiko konyiso wajumbe niya ane William Ruto nominator kaka running mate to joma noendo sama no appointa ne en japiny sama ne japiny otimo nang'owa mano gonwa kura gi William Ruto ka wach nitiere tadok ir jopiny ka wach nitiere tadok ir jopiny koro ne sirikal otero ne jopiny maoni e public participation mondo japiny otim ang'owa oket duonde public participation ting'eni wach public participation e kidok kendo gima ne Ken wacho
ing'eni chik article 118 owuoyo maber e wach public participation to kae wacho ni bunge biro biro gi subsidiary law manyiso ni nyiso kaka tayo wach mar public participation gini chakre 2013 chik ni pok obedo nyaka sani ni neno kata referendum nitie manotem mang'eny oko a Kenya ne wan gi punguza mzigo ne wan gi BBI ne wan gi mar pesa mashinani ne wan gi mar amendments to the Kenya Constitution manotim gi Senate koro yudo kama gi te ma onego beni dhir japiny onge chik matayo public participation sani ntiere proposed legislation mani National Assembly mar tayo chik mar public participation kako nego time to wabunge poko kadhe emi winjo ka Ken wacho ni onyalo bedo by design kamano makimana kanyo Ken ka ni poktie koso seche kana ywayo rigiji mana kaka ne Fred wacho ni gino chal ni koro en gimo sengadi ne koro to wuok ne gidhe lamo nyoro kendo king'yo kit lamo manyoro cha kila ng'ato no lemo ng'ato no leme bathode ke jatan piny AIC Milimani nitie mane tie kare jot mare ka to king'yo jalubi jatan piny be e kanisa ma Ruto wuon ema no chuogo kinde mane jalubi jatan piny Karen kucho ema embe ne no leme e kar jot mare nyoro koro mana daka matin kende Ken Muga Giesani wase tieko winjo weche manyien adimba mane dhi nyime Ramogi FM ma chigni uro jo winjo te mag Ramogi Radio kar chuny jaluo e twak mar kaka onene kane wasomo ote mag jopiny to chuny wach kane pok wadhi ywe matin en alama nyo bedo nyoro ka jatend piny nyo diro kod chokruok mar AIC Milimani man Bath State House kanyo ka jalupne nyo diro mana e kar jot mar jalup jatend piny man kare Nairobi ka Ken ne dhi nyime kolero kanyo ni mana kama William Ruto wuon nochuogo noleme kendo bago buche magalam e mari gi jibe ne nyong'ado ni sama koro weche gi tembe koro imene kanye mano onego beni koro emano neno kaber ni odhi go chonge piny ka otene kod min ode mabene jadolo mar kanisa ko wacho ni koro Ruto kecha nikech king'iyo kaka nose kama osechope cha tapani en bendo rieka nikech koro podo manyo chuny jo Kenya mondo jo Kenya onene lit kata wuon nyoro ka debe nitie na konyo piny motegno tapane de achwero pi wanga koro jalup jatan piny litna adoni wawinye na clip mar rigiji kanye loso nyoro e kanisa wang'ena na gima luongo ni body language mare gi kaka no loso gi bolruok mopogore gi kaka osebedo koloso gi thuono moro gi gero moro kaloro kod weche makoro muomene ka wanyalo yudo clip no mai kaka jalup jatend piny Kenya no loso. If in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. If in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse, in our duties for the boy child and our program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We rubbed you the wrong way. Please find it in your heart to forgive me. Kadipo ni eyor mar tich na kadho ne jatenda kata ne jaod bura mora mora iye gino donje chunyi ting'wonwa kadipo if wach pod mari aya koso dibeni kata mana chenro ma jaoda timo mar konyo joma tindo the boy child nyalo bed ni nochwanyi ago bada piny
Jalup jatend piny nong'isa jatend piny ni gik masebedo katimo gi te ok apar ni gin gik maricho. To mak mana ni kipo ni in kama intiere iwinjo ni ne giricho to kare ng'uono. Apenjo niya, ng'uono ng'ato kwayo ni kichang'o? Apani kanyo. Nikech en owuon okier. Ong'e gi chuny no okier. Koro gijine temo admit ni no osekier. Kien. Koso? Ka winjo gino maber, tapani poro dagi. Apani king'iye to wacho ni onge gima rach mosetimo. Okay. To mak mana ni in kama ineneno, kapo ni winjo ni gino ne rach to kare. Ka wacho ni ng'uona kare. Mano kaka Rigji nene. Urito duoko mana kaka William Ruto koro nene. Nikech owacho niya, e kinde in our zeal to work, e kinde mosebedo kwa thuthni motegno mar tich mondo jo Kenya oyud ber gi gik kamago. Asebedo ka tiyo matek. To kapo ni in kinde mana tiyo matek ni, ineno ka nitie gimoro mana timo marach, kare ng'uona. Matiye ni in our zeal to work. Matiye ni gik mosebedo kotimo kate, kata mowacho kate, otimo gi kaka gin gik mowinjore bed notimo kaka yor tich. To e yor tijni kapo ni nitiere gimini neno ka gima osekier, to kare wena. Victor, okahero ga ng'ado ken. Okahero ng'ado ken nikech ang'ine sana biro. Lakini kama ken yienge no, Rigathi Gachagua ne ok okwa ng'uono. Ne ok okwa ng'uono nikech ok inyal kwayo ng'uono tiwacho ni ka dipo ni kong'o mana akedo godo ni emarachni. Kong'o gi kijende mamer mane jaoda konyo mondo ae kong'o ni. Kare makarachni. Victor ok anyal wacho ni to ng'uona. Pole bas miwinjo pole bas. Yes. E kare pole bas kuom timo gima ber. Kikwayo ng'uono ok ichiw conditions. To bende nitiere gimo temo wacho. Wewe kata condition. Iturbat iwacho na kosa. To kotur to wacho kuom achielo temo nyiso jopiny ni an kong gimomi inega momi gola. En kong'o ma ok adwar ni. Kong'o ni ber ne jatend piny mondo umed madho mondo leke uomed tur. Koro no wuoyo gi ng'ama opogore gi William. Koro joma tindo mosebedo ka gini omero ema bende nyotungo sirikal chien kacha. Largely gi weche mag frustrations in life. Yes. Koro nyo wuoyo gi joka. Yes. Mosken wach pod mari. To king'iyo kanyo, apani en bende nogoye mariek. Nikech kapo ni en bende owacho ni asekoso ng'uona. To nyiso ni ne bura dhi loye mayom nikech sani to oseng'ade ni owuok. Bura ne dhi loye mayom kata mane nyimo od bura. Ni dhi wacho ni no kata ka en owuon ogo bade piny ni magi makosa temo setimo. Koro emomiyo medo if no. Kaponi o kadiponi nyaka no med mano mondo kik wach ni koro mago weche mowacho ni nosego bade piny. To ngiso ni machacha ne en mana mbola e nyim kanisa gi manyo yo monyalo nyongo do chuny jo Kenya. En rieko mar yudo deo wang' moro kuom jopiny. Kuom jopiny. Nikech ng'eni king'iyo tichalo ngero moro miwacho ga ni nitiere ondiek moumore gi yie rombo. Kata pien rombo. Koro samoro ng'ama wuoyo go chama jatend piny cha to ng'eyo gima chunye en. Okay. Gima chunye Rigathi Gachagua wacho pogore gima waneno ka korwakore kite. Nikech ng'eni ka dipo ni rese to nego bed ni noserese makata pok ne wang'e gima timore. Kata mana ng'uono cha onego bed ni osedhi adhiambo gi kware makata kone no ochopo. Wanawinjo maka jatend piny luongo wa mondo wadhi wamak weche. To wacho ni chakre kawuono wacho ni wawe. Wasewuoyo kode. Ok owinjore bed ni obiro kwaye e mbele oganda nikech kata ka ne giwinjore inyalo paro ka ne giwinjore mondo bed jalup jatend piny. Kata wan jofwambo ne wabedo oko kanyo ma ji oriyo nyaka otieno ma kech nyaka kinyine wakia gima ne gipange iye. Kata chai no komiu. Iwinjo. To ka ne giwuok to jatend piny ema nobiro to lendo ni wasewuoyo ma jalupna. Koro nyiso ni kaponi ne en ng'uono mondo to dhi to kata ka en go chong piny kata ka en rwako guguru kata rwako gine kaka ne Jona gini no lemo kirwako gunia gi gik makamago. To dhi to donjo e kar mar pondo kar jatend piny kanyo to ng'ise ni jatelo koro ka sedhi marach. Koro wena. Ti wene gi kanyo. To ka giwuok oko to kech kin jotend piny ma jopiny oketo geno kuomgi to giwuok gi duol achiel ng'ato chung ka ng'ato achiel ochung e bathe to gilando. Nyalo paro kata ka ne weche tek e od jatend piny mosenindo Mwai Kibaki kod min ode. Kane weche opondo ahinya motek to ne gilose ma gitieke kata ka jatend piny biro chung to wacho ni an min oda en ma weche muwinjo oko opogore. Koro gikwong gilose ken gi ji ariyo
to giwinjore to achiel ni koro mate wach to koro kibiri ikwa e mbele jopiny kama mondo ng'acho winji to ng'ato biro penje ni awate kia kuma ofise nitie namba ne mar simu ionge go kata ka en email to kata ka en yo machomo kar jot kapani samoro inyalo geng'e kapo ni nitie richo moro moko timo ok nyal geng'e donje kar jot mar jatend piny ka to kata kinya geng'e rangach ok en ko mana simu achiel kachiel ne namba achiel to wacho ni antiere ka ng'ato geng'a ka gone simu mondo adonje erokamano ing'eni nyarawera kapok amiyo Fred ing'eni VOJ gima kama ineno Fred Ken kelono adieri mar wach en ni jogi kosebedo ka nenre to mane momiyo nineno ka Rigathi Gachagua kanotimo interview to nowacho ni nyaka WhatsApp group mane gintie mar dari mar jatende nogole ma joge motima mogik ching mane gin kaluocha nyabet ni mane ginenre mogik nikech neno kata function mane nitiere Nyeri nineno ka en Kirinyaga iwinjo ka nowacho mabe ni noore no kudho buru marach ya yocho ni noore koro ing'eni kae bedo go penji ni en to kama gintiere be gin e talking terms to kata nchi neno kachiel kuom witnesses governor ma Nairobi Sakaja be ni neno kanodhi wakulima kuchecho neno kanondiko ne weche mbui to nodwoke monyise ni in gi namba na gochna mondo inyisa gik mindiko social media go koro mano nyisi ni nitiere kama be nitie pogruok manitiere kanyo mano miyo koro dhi tura i kanisa mondo koro kanisa kae mondo ka kuwuoyo gi jatende to be otemo wuoyo gi jopiny mondo jopiny otim ang'o ing'eni iwacho ga ni koro ka in e cross sama in e cross inyisiga ni your last words koro kachicha ema ne nitiere nyoro e kanisa ema mineno kanotur bate kanisa kachicha mowacho ni kama kech ing'eni kama koro wantiere cha ting'eni wacho mana ni eviction party nitie mabire Hustler Mansion nyochi neno ka interview nowacho mabe ni anot kae gik ok dirom kata pick up gikatin ochuno ni nyaka tim ang'o anyalo walo gam koro manyiso ni kata embe en kama nitie gimosenyise ni weche ok otim ang'o ok ber kama koro weche ochope nikech kineno kata kaka ncho wuoyo gi sani Rigathi Gachagua ma wuoyo opogre kabisa nikech kata wan jofwambo kanobiro ni winjo kwacho ni hao watu Azimio hao watu Azimio TV koro sani wane makoro kendo koro wantie kachicha wamiye platform mar wuoyo gi jatende mondo tim ang'owa ong'wonne ng'ato ong'isana some ndiko moro ka Jo-Ibrania jaote Paulo Loso Jo-Ibrania 12 matindo 11 e sami kumwe ng'ato to kum ok nenre ka gima ber to onenore mana malit achien to joma osepuonji e yor kum nyago lebo mokwe tiende ni ngima ler 12 emomiyo jing'uru bedeu mobengore kod chongeu monyosore 13 losuru yore moluwo ochikre ter eka tiendeu malit ok nowil to nochangi temuru mondo bed gi kwe kod ji duto kendo beduru gi ngima maler nikech ka ng'ato ok ler to ok none ruoth mane wach Nyasaye Nyasaye roka governor otenore sama wane gine sama wane yo baro weche manyien ayudo message kumosepwa Benadaete nao kwa somo kanyo gin Kisumu kuma gine kuma ne gine giken kocha kanyo chiwo bas keching'eni ntiere kaka oikore piny kuodhi maber okone okete kaka wanene to maduong' malich moloyo nonego beni jotelo oketo maino mathoth gik makonyo jopiny nikech siasa biro to kalo mano bende chal gi gima osiepna iluongo ni Oludhe kendo oro the same thing ka gin gi osiepna machielo iluongo ni Mary Kimani ka gin buruburu Victor ma kore nyiendo wach to chuny wachen ka eni William Ruto emo ng'eyo Rigathi Gachagua moloyo kaka wang'eyo kech otanda manyogi ni echa kata mana do ok nyal chuno gi mondo mi gibetie wang' achiel ji ariyo gi emo ng'eyo kama ncha gini okethore godo to gini osekethore e lwedo ma onge gimi nyalo los kama gini chak duogi e wang'e mar ariyo Victor Rigathi Gachagua gi William Ruto koro William Ruto nodonje gimo ng'eyo to mae miwacho ni gimotamo wuoyi wadu iwacho ga ni gimotamo wuoyi wadu Rigathi Gachagua notamo wang' Uhuru Kenyatta
mano setie boye kuom thuolo mar higni machalo mar dirom chigni ga 20. Kuru Kenyatta mano tie boye kaka pie mare ema nyotamo. Tiwacho ga ni Victor kineno ka nyadendi moro long'o ahinya. To obi otamo ng'ama ne gin godo cha. Koro William Ruto bende ni wote mane samoro ene mari Rigathi Gachagua nyalo winje moloyo kaka no winjo Uhuru mano ochako godo. Koro nodonje gima ong'eyo. Koro emomiyo jopiny wacho ni mae osiki tiek go mana kaka notimo nade mana kaka nochako. Adiero mantiere ni lweny ni en lweny marabora. Nekech king'iyo ground mani ichiwogi Victor. To kwanyalo wacho ni Rigathi Gachagua e jamibadhi e parliament to e sirikand ni moloyo jomibadhi te. To king'iyo kata mana meeting mag public participation ka onge kama nyeo isomo ne jopiny gigi. Ne en gir siasa. Momiyo ji ne biro ka ng'ato sekete wiye ni Rigathi Gachagua dhi, ng'at machielo be biro ka wacho ni Rigathi Gachagua dong. Nikech process ni en both political and legal. And legal. To gima ne timore political angu mare. En political process. Political. En political. Man gi legal avenues to pursue this political process. Legal gibro dhi tido. To legal avenue gi ok bi save, ok nyal save nikech ma nyalo save nikech ibro penye no team public participation. Ne wanana ko team. Victor wach ni wach maler koro moni vidi. Tuche. Ka ng'ato opogore gi minode ma keny ni osetamore. Kata do wach ni dogo do dagi. To do ok nyal chuno mondo timere odno. Dong nyocha gidwoko Kawira Mwangaza. Kata bednade lakini nikech gigi gin gige mag siasa. Gidwaro political goodwill both sides. Nikech jogi no winjore ki siasa mabi. Mae momi ineno nyaka jodolo bende gini otamo lamo negie. Jodolo momiyo koro wan kama wantiere ni. Nikech ineno ka chien kacha ka yiero ne pod ok ochopo ne giduto giting'o omenda makore lach to giteri e kanisa. Manyo waneno ka jodolo moko otemo wuok nyoro koro sani ka gisayo jo-Kenya mondo mi jogi thuolo to gine ma giketo wa kama wantiere ni. Nikech sama niting'o pesa tikonegi ka yiero chiegni ne ok gilose. Koro sani gimbe gimiyo wanie gini. To chuny wach en ka ni Victor. Rigathi Gachagua ok norachie moloyo. Jogi te king'iyo makosa mani iwacho notimogi. Nitie be jok mose timogi. To mae en gir siasa. Koro ka kar siasa osekethore. To Rigathi Gachagua kata ring dir mana jopiny. Kata ringo dir mana ir do ng'ama nyalo save en William Ruto. Nikech en deputy mar William Ruto. Ng'ama nomiye tijini en William Ruto eka jopiny odhi otimo ang'owa odhi confirm gini e ombulu. Koro as long as ni kinde rach gi William Ruto kata bed mana machalo nade to William Ruto e jatend piny kama koro gini osegikene kama koro gini osegike mowuore makoro ineno ka moko kuom nikech nitiere juniors mag Rigathi Gachagua e sirikand ka juniors gi osechae mosegike okang' makoro jogi wuok oko gidwa testify gima ineno watemo wajocha ka William Ruto dok moromo gi Rigathi Gachagua to William Ruto dhi bedo nondhogo jok mani ineno ik kaka witnesses nikech kata secretary mar cabinet yes Moses we nyaka affidavit. Yes. Nikech wan gi gima luongo ni collective responsibility. Onge tiende kaka second in command ma sit in the cabinet. Siri mokuodhi e cabinet kanyo to inidhi balo gi make ni an kanya onge an jaote jopiny ana winjo ground. Aya king'iyo kaka CS Alfred Mutua nyo wuok Kielela molose wachni kendo wacho no support gini makmani no loso koriek ko wachne kaka ja Kenya kendo jakanyo mar duond bura mar maendeleo chap. To kaka CS mar Labour. Yes. Mano oko yiene kaka CS mar Labour. To Victor wang'eyo na CS bende pod onje political rights. Yes, and political rights mana ni right of opinion. Pod en ja Kenya. Yes. Koro kama gini nitiere juniors ge momiyo gini kose wuore to koro kato oduogi ka William Ruto amend fences kode to jok mane boye ka ema dhi hinyore ka kiwinjo Kimani Ichung'wah kinyo wacho ni ng'at magidil go en a black man with a black hat. Koro tiende ni koduogi office to dhi rudhore gi jogi. Sirikand no ok dhi function. Koro kama gini ogike ni William Ruto ose count political cost. Oseng'eyo ni divorce mare ko obiro Rigathi Gachagua repercussions mage madhi timore. Osego kwano. Lawni okidhore ok nyal bawo. Ma kama ntiere ni kan William Ruto to nekech okan tang'eni joge winjowa. En ni kama gini ogike ni nyako yie Gachagua ogwere go nyaka tung. Moke toko. Nekech koweye ting'eni kama ne Rigathi Gachagua wuok e weekend ni.
obiro gi political capital, oseywayo mountain moketo wang'adi wang' achiel, Murima mani winjo wacho cha. Koro William Ruto ni kama tek, mabede an William Ruto, to kosethiche oko, to ng'at monego kaw kare de ok akaw from Mount Kenya koro. Nikech ong'eni Mount Kenya osedhi. No nyalo kaw Musalia Mudavadi ema koro mi gini. Kata okaw ng'ato Coast ema koro mi gini, nikech kute kata koro miyogi giwinjo ka joka ne wacho ni githo giduto te. Kendo giwacho ni no Gachagua no Ruto. No Gachagua no Ruto. Tieni joka osedhi. To Victor, onge sirikal kata ot minyalo ta gi wiye ariyo. Rigathi Gachagua ogolo wiye. Ting'eni ma en wuod Mau Mau. Owacho ga ni en son of Mau Mau. Okoyot kaka iwinji pareno. Kidwa ng'iyo ni noyot. Historia masomo to kane nying kware moro. Kane idwa nene kaka otugo mondo ing'e ni en bende okoyot. To momi ineno ne othung'o William Ruto e kenyni. Nikech mondo William Ruto wuog oko mowach ni kenyni ojoga. En emo ng'e gimoneno ka chiende kocha. Iwinja? Ene mong'e gimoneno ka chiende kocha. Ndalo moko bishop moro no ogona mbaka mokona ni Fred kizangi ni jomadongo winjowa nogo ni Fred kineno tungruok moro nitiere e piny kata kieny kamoro, to ka podo kibedo piny gi wuonu mopimo ni gima dhi mbele kanyo ayie. Kech William Ruto emong'eyo kama Rigathi Gachagua othung'e godo. Koro kama gini ogike Victor, kama kinywa chomo nekech japiny dwa ng'eyo to gini ochomo kanyo. Okenge matimore ni kiny, nekech king'iyo parliament William Ruto komedore gi wabujumbe mag ODM en gi majority. Emomiyo king'iyo jok mane oketo kokgi gini ochopo 291 kata doko ni ma Mount Kenya ka moko koro sani ywa ng'ich matin kaluwore kaka ground no ochopo. To giko ni a National Assembly dhi thiche oko. Koro gini keli kama nyara wilogo e wiye to weye matin. Ni wadhi yudo thuolo makoro chind Rigathi Gachagua idhi pedhi e lela. To nekech ma en siasa idhi medie nyaka moko maonge. To kae kama koro wadhi ng'eni to ka chind Rigathi Gachagua chalo nade. Ochido machalo nade. Nikech kata gik momule gi no osemule nyaka ndalo loch Uhuru Kenyatta. Ndalo loch Uhuru Kenyatta. Be mane gaje. Yes. Mane momi inyalo wach ni achiel kimedo achiel medo ariyo. Ibe ni mai kitni gi ji. Emomi achako ni ka wacho ni gimotamo wuoyi wadu. Chalo gima ok iwinja gi seche ka. Gima notamo Uhuru Kenyatta. William no donje. Koro kiwinjo koni ni gimotamo wuoyi wadu, gicha notamo Uhuru Kenyatta. Koro Victor, ing'ene Rigathi Gachagua kata ka nodonje sirikal ni ok ni noler. Ni neno ka ne en gi cases buora. To nekech ntiere political capital mano obiro godo kuom seche ka. Ting'eyo no ofuku ne bende tut. Ofuku ne tut, kae to en ng'ama thuon. Siasa ma Kenya dwaro ng'ama thuon. Ni neno kaka nokidhore gi joka Kingi. Okidhore go ma en owache kaka en. Koro kuom seche ka William Ruto ne dwaro ng'ama jachir, ne dwaro ng'ama nyalo kidhore gi jawasike seche ka. Mak mana ni sani koro lokore kaka nokidho jawasike. E kaka koro kidhi e William Ruto. Ng'ama nyalo yie gima kamano onge. Koro National Assembly dhi thicho oko Rigathi Gachagua. King'iyo the mood mar house kaka nyocha nitiere, iwinja, there is no doubt ni William ok nyal dok piny. Kae to koro kisetieko gi the mood, gini dhi e Senate. Senate ka e kama koro Rigathi Gachagua dhi yudie thuolo, nikech ing'eni Senate nigi yore ariyo. Ginyalo form committee mar ji 11 kata kaka ginene madhi nono wachni. To nekech gi pacha taneno ni Senate ok dhi form committee. Nekech William Ruto ok dwa ni gini obed prolonged. Kaka isudo ndalo e kaka liet mar siasa medore. Koro ginyalo luonge e plenary committee mar the whole house mar ote. Koro tigo era darada igo ya chada mangat ka ngato biro yudo kumotimo nade kumo mako tidhi liere gi kae tidhi go ombulu mana kaka nje ni winjo boss Sholei Gladys wacho ni kae en modi bedo speaker to biro make sure ni Rigathi Gachagua odhi makata eyes makata the nails emang'eny. Koro kizungu wacho ni the die mare is cast. Mare osetieki gie kamiyo ing'ada mate mowacho cha ni gini dhi miyo jo Kenya thuolo maber. Nikech Rigathi Gachagua bende dhi ng'ok. Iwinja, samo kele nyim Senate kacha.
Igo kore ngum. Igo kore ngum. Tolo. Onyalo wacho maling'ling mabiro yawo itwa kaka jo Kenya. Yes. Mane ma ok adwa wacho tiwacho. Nitiere gik modhi ng'ogo e wi sirikandni. Onyalo muomoro donjo weche mag adani. Yes. Mana kaka ni winjo wacho ni ok otho kende cha. Kaka joma Kenya wacho ni driver otho, conductor bende otho. En bende ka odhi ulonwa e gik mamoko machalo mibadhi mosebedo e sirikandni. Erokamano. Gik maricho mosetimore ka obiro timo ang'o? Odhi yudo thuolo mar wacho. Koro en thuolo maber ne jo Kenya mondo jo Kenya odi ong'e ni Rigathi Gachagua ni en ng'ama timo nade. Nikech koro ing'e ni ka ji dhaw to ng'at ka ng'ato oting'o law wadgi matin mantiere kachien kocha. Koro ingo biro kode dier ot kono. Erokamano Fred. Erokamano ahinya. Bunge mar Senate ma thuon wach nitiere. Standing orders manyien mano 6th edition aparo ni 65 oleronwa weche moko kanyo masanja ahinya. Mano mar National Assembly. National Assembly. Mano National Assembly. Senate ka makoro iluongo ni House of Trial. Ema koro chuny wach mar gijini kore dhi yala ahinya. Quasi judicial. Ing'eni wacho ni en quasi judicial mokwongo. To mar ariyo iwacho ni National Assembly is the initiating house. Chala County Assembly. Gine magibuko wachni. Manyiso ni motion ichako e County Assembly. Mana kaka neno nje wasebet ka kitimo mar governor kata deputy governor. Koro mae be impeachment ochakre e National Assembly. Koro gima Senate biro timo iluongo ni to uphold impeachment. Manyiso ni gibro seek to substantiate charges 11 moket kuom Rigathi gi. Koro gibro ng'iyo achiel kachiel nikech ka National Assembly kinyo setiekre go. To speaker biro timo correspondence gi speaker ma Senate. To nyiso speaker ma Senate ni koro wan odwa ka wachni wasetieko ma emotion manobiro, ma charges, ma affidavit, ma documents gimora mora mar kes ni ema. Koro Senate be speaker koseyudo to biro dhi koro communicate Senate. Koro gibro winjre ni to procedure gibro timo na nikech ing'eni sponsor ja Kibwezi West cha. De nyaka biye Senate. Kechene wuon wach. Nyako biye Senate mondo ler ne jo Senate gimano omiyo timang'o obiro gi motion. Nyako kel evidence ne mo substantiate evidence ne ni before Senate. Emo mineno mana kaka pile neno ga mar county timre mar governors kata deputy governors nyaka gibi giket odiochieng mi yiene japiny mondo kel views. Gibro yiene parties mondo share o submit gi cross examination mago bro timre te Senate. Koka koro wach mar koro trial bro chakore. Ma obro bedo nyaka gi cross examination nyaka mar witnesses, jomokelo evidence, replies mag the accused, lawyers ne neno kose bedo gi battery of lawyers makadho 20. Koro mae gik mabro timre Senate kachecha. Koro Senate kae be ka weche gi odhite magi wacho ni koro wadwa vote kata achiel. Ting'eni mae gima be onego japiny ong'e ni mae ok en gima tachon counties. Manyiso ni ok senators 47 mabro go kura. Gin senators 67, 2/3 mar senators. Manyiso ni wang' ni ma en tich ma senators timo te magi moro mwinjo ga ni by delegation cha wang' ni onge. Koro rigiji kotemo mar National Assembly motame yudo ji 117 nyaka koro ringo dhi e Senate mondo make sure ni 2/3 mar Senate nok gitimo ang'owa ok giyudo. Nikech koro mano to ka giyudo ma Senate be koro kwete oko to koro speaker mar Senate ndiko ne president onyiso president ni wan koro wasegwedho deputy ni oko. Koro president be koyudo communication to nyiso chief justice ka keso kodhi e court to koro kanyo mibro yiene mondo koro tim ang'o oyier ng'ama chielo. Temo mineno ka sani neno ka wuoyo sebet mang'eny neno kata kawuono gokinyi kata jo Baluya bok nindi gisegolo statement giwacho mabe ni Mudavadi makoro gineno ko oromogo. Joluo kae bok nindi awinjo ka Wandai Bero nyinge koro wuotho kanyo ni Wandai Be oromoga aroma. Mount Kenya be neno ka nitiere Professor Kithure Kindiki miwacho ni chiemo nowuok e dhoge. To jok moko be wacho ni Mutahi Kagwe nikech en bo wuok Nyeri ka gino wa Nyeri to mondo tim ang'o manyiso ni gini koro be yuare east gi west.
nitie jok moko mabe wacho ni gino ter coast mondo gol nikech king'iyo kaka jo Mrima wuoyo neri gi jowacho mabe ni musiguse Mrima ting'eni koro sani gi impeachment ni ogusa Mrima manyiso ni Mlima osetimo ang'owa osedhi koro ka Mlima osedhi kara koro nyaka imany koro ng'ama chielo ma koro inyalo keto machiegni koro iyudo ka magi be gin siasa magore but aparo ni koro gima koro nego wa focus on nikech kiny ka National Assembly osetieko wach maduong' koro nitiere Senate. To Senate ema koro tijni nie wigi kabisa maparo ni kanye ma koro jakenya onego ng'i maber ni to kae senators bro guro rigiji koso gine ma koro gibro wacho ni gin gi self consciousness Erokamano Ken adoni walum wacho nikech sa wadonge dakika mano wapanga beri okende to watieko kaka waneno kinyi makawuono kemo miyo kawuono saringo matek ahinya kapo nikech duoko nyalo bedo ting' ariyo Senate nyalo wacho ni ogiyie gi duoko mokum National Assembly magiweri gi jiodhi nyime kaka jalup jatend piny gin gik manyalore kendo report be ka giyiero mar select committee ma select committee wacho ni wan wang'iyo charges mokelgi to onge kata chiel ma wayudo mwanyalo wacho no tegno ting'eni kata debate onge giketa keta report to wachno rumo ka ingeni mano ni elwet jatend piny gima timore kadipo ok timre onge kadipo kwano mino ng'e probability ing'eyo kaka standing orders ing'eni bedo ni Senate ochalo doho iwinjo onego bedo chalo sama ng'ato dhi doho odhi gi par ariyo onego bedo no chalo en quasi judicial mana kaka en mana kaka en to moan go ni judicial privileges kama Ken no Victor wetemo loso gini Victor nikech kitemo loso gini ok wanyal wuondo jopiny waonge Senate waonge National Assembly wang'eyo kaka lwet State House lach e gigi te devoid of external forces separation of powers nitiere doctrine ma separation of powers nitiere just in case jogi kadipo ni opuodhe Senate okoyo ni gigi weth grounds apar gi weth maonge twak manyalo goyo to ben keny manyalo dak Ken kapok biro iri ok nyalre asewacho apani puranga wache kendo mondo mi Rigathi Gachagua tonye od bura mamalo kendo tonye od bura mar Senate jatend piny William Ruto ema nyaka yiere chunye ni odwaro mondo ng'ano tony kiko tony koro nyaka otigi teko ma en go odonjre Senate en monyalo go simu achiel kech kaka iwinjo ka ne iwacho cha kinde moko nitie kama ne go kura mar the ayes and the nays ma governor masani kinde no ne en women rep Gladys Wanga nogo nei matek bokadho molo nyaka moko ka ne ging'eny security amendment tango mane manokadho ne giolo nyaka piku ne gi force division motamore koro nyisi ni order no nyaka wuog malo ka chik wacho ni Senate ntiere kod teko mana ka inodo ni ntiere gocha mar ginyalo bedo aput to ginono kendo iwinjo koni tiwinjo koni tingado bura mane kaka en mane definition mare to mak mana ni siasa okoketowa e yo makare mar mondo wayud wabede thuolo makamano political interest koro owacho ni od bura malo gi Senate to koro Gachagua osegolo kapo ni Ruto okowuoyo e kind kawuono gi kiny koro gimone ne ling mar president kata mana banka nenore nyisi ng'enia mondo mi ne jalup jatend piny wuog oko ma chak luongo kata mana jofwambo moluongo nyaka jofwambo mowuok e hoho mar Okak mowacho negi ni kama jating ndai mar William Ruto ma en Faruk Kibet kata gi ng'awa gini mosebedo ka samoro ochaye nyisi ni nosemoyo jatend piny oko osemoyo dug jatend piny oko koro kata koro ang'a timre sani ipani William Ruto wuon nyalo dwaro mondo chak oti gi ng'ano nikech kiwinjo kata weche manyicha ni wacho ni samoro nitie kuonde ma samoro dhoge ne nyalo kiela yani yor buoth kata kamano ni samoro dibed ni kata mana kinde mabiro nyime ka anyalo biro bedo jatend piny kaponi nitie weche manyicha ne iwacho e od bura chieng' cha ma samoro ok dibed makare ka wamedo chwalogi erokamano koro nyisi ni samoro jatend piny kama entiere oluoro ng'ani ok onyalo bedo godo machiegni koro ere yo mademi ong'uono ne ng'ani
koro mano kaka iwinjo Fred osewacho osego nengo duto ni to kagolo ng'ane gini dhi hinya e kiwango mano machalo nade emomiyo nochakore debed ni nong'e ni gino dhi hinya ahinya gini dok ochakore adwa ni wach mar Rigathi Gachagua ni watieke sa bende tin wan gi agenda moro mbende bulo ngima jopiny manyo jopiny onene chandruok Fred to oseng'ado niya the die is cast no the die is cast nikech ing'eni kata ndalo uru inyalo paro kane jofwambo wacho ni idwa thicho ko William Ruto nokobire bunge manyiso ni nokodwa time manyiso ni ma kaka nobire bunge ni William Ruto kama nitiere wamua kamano kofa driver ji ariyo kende manyalo konyo William Ruto manyalo konyo Rigathi Gachagua sani mondo kik odhi dala ng'at mokwongo en William Ruto ng'at mar ariyo en Raila Odinga iwinja to William Ruto gi Raila Odinga sani uloso e dhok achiel kata sikol Capitol Hill gimomiyo wacho ni kamano nikech ing'iyo Rigathi Gachagua onge political party onge wajumbe ma en gogo gi gin mag William Ruto gin mag UDA koro mag UDA gi kosebaro gi e diere William Ruto onge gi wajumbe moromo tero Rigathi Gachagua ka ODM ma party leader margi en Raila Odinga okonye koro ng'ama nyalo yiengo ratil nikech kowegi kendgi to koro en 50-50 koma ODM odhio oketie e kitgi kone maratil idhi e piny ting'eyo ni ODM sani jakinde jakom gi William Ruto jakom ok nyal be ok onyalo whip jo ODM mondo dhiyo go gicha piny to ni neno kaka giwuotho maber kata ka nyogi na Amerika kucho sani weche dhi maber koni koro gima nitiere kai Victor ma japiny ng'e ni Rigathi Gachagua ng'ama nyalo save en mana jatend piny ema ni winjo kokwa ng'uono ni winjo kokwa kata wajumbe gi piny purportedly kwayo ng'uono koro gima ni ka Victor ma japiny dhi neno kochomo kai en National Assembly mani winjo speaker mare bedo sechiwo pache mani gidwa ni mondo mi Wetangula kik ta budho ni en ni Rigathi Gachagua kamo gikende gini osekethore odi dala kamano ahinya nitie bad sirikal moro ka mabende okowuoyo ahinya en judiciary wang'eyo ni nitie buche mang'eny ma oseketi nyim do to kata kamano nikech sa Nyakwara Magajwang' wabro weye gi kanyo Fred oparona wach moro ma jangolo moro nowero ni e kinde go kane wadak e town ka omako lwetwa ji ne wuoro yetu more tuktu igo machiemo ngeni koro sekadhu koro ji lokore ng'iyo kama sama lokore ng'iyo to ngeni ng'ama mbele chokine koro urado tugoru erokamano urumo Mobimba Nyakwara Magajwang' juma mokalo chien tarik 1 mar dwe mar 10 oganda jo Kenya ne ochiewo e kinde mabende piny owacho kokalo migawo mar thieth ne ochaka yanga chenro mar okumanyien mar thieth miluongo ni Social Health Authority mabende en duol mabiro tayo okuma miluongo ni SHIF niendi kato bedo ni mago nobetie kamano en chapni gi bagni nyo bedo mang'eny ahinya ka jo Kenya mathoth manyo dhi e ute mag thieth manyo thieth ne orado gi mo yugno kata moko lwer ni mar thoth gi ne okwedo thieth kalure koda kadi machon mar NHIF magikone koro sirikal nowacho ni koro ok nyal tigo kata kamano wach ni osebedo kaloko kite ka oganda jo Kenya mang'eny chandore miwuoro ji nigi penjo mathoth malo duoko ni to bende nitie thuolo malach mar pimo ne oganda jo Kenya chenro manyien niendi koso sirikal bet ka gima norikni gi wachni Fred adoni wachni mula nena kado bende sa tin kamano ang'eni sa tin Victor pod wabiro goye mbaka kata juma mokalo nwa mule to Victor ma en achiel kuom weche mosebedo na mapek kendo malit nikech kani ng'iyo bagni mose mako chenro nite to nyisi ni sirikal nyocha ne okoikore nikech ni neno Victor ka jaduong' moro Nakuru kacha ma en achiel kuom mana dhano Sanja Martin manyo pi wang'i chwer dok piny nikech jogo manyocha dhi mondo mi thiedhi osiptal Victor kionge gi cash to ne ok thiedhgi nyoro ni neno ka PS migawo mar thieth nyowo ka wacho ni jogo manyocha ne otiyo gomenda maching ibi duoknegi pesagi to mae nyisi ni piny owacho dhieri nikech onego bed ni piny owacho nwang'o intelligence piny owacho onego bed ni nwang'o midhiero mar jopiny gi gik ma jopiny kale ng'ikruok manyo bedo ka en gima sirikal nyocha ne neno kendo nok ginyal wacho nok ginyal neno nyoro ni winjo ko wuok oko ko wacho ni osiptende mag level 2 gi level 3 gin gisetimo winjruok kendo kuondego ithiedhe dhano nono Victor ng'iya ne gweng'o sirikal mar level 2 gi level 3
magi gin osiptende mathoth gibiro yudo kata yath onge, nitiere kit thieth ma ok ginyal timo specialized treatment monego bed ni jotuo gik machalo kaka dialysis, tuoche mag kidney mamoko miyudo ka dhano ne kaliegi ne ok ginyal. To malitie moloyo Victor, Nyarawila biro nyisi ni nitiere jok ma nyocha ne nie ward ka nyocha gini ncha ne pod ok ochopo. To sama koro onego bed ni jogi wuok e ward tinyisogi ni NHIF kata okumba mar NHIF ma nyocha ne gin godo manyo giritore go cha koro ok nyal chulo. Miyo weg thieth kata osiptende machiwo thieth nowacho ni nyaka kungo chulwa gopwa ma un godo mar NHIF mondi ekwa timo nade, ekwa thiedho jotuogi. Koro mae nomiyo yom gi lack of seriousness mar sirikal ma sirikal ni godo omiyo jopinye manyo oting'o gini. Nekech Victor, ka kuom ranyisi miyo manyo dhi konyore, miyo manyo dhi konyore ka to kumawi marach owach ni miyo ni nyaka dhi e pala. Ing'eni nyathi ok ibi nyiso ni nyathi dek matin sirikal pod loso gigi, pesa onge. Chuno ni ng'ato dhi uso dhere, chuno ni ng'ato dhi uso puothe mondo mi odhi owar godo miyo ni osiptal gi gik mane jotuo kali. To malichie makoro litie mondo awene jowetega otik wiye en ni jotelo moyier manyo onego bedi ni tete a jopiny e wachni oling kendo gibedo preoccupied gi wach Gachagua gi weche mamoko, to jotuo thagore nikech king'iyo kata osiptende miwachogi level 2 gi magi osiptende ma iyudo ka kuonde midhiye to laktar kata mana lakteche bende onge, pimi kaka ni neno chon ka ng'ato dende liet to oketo kama to wacho ni ma onego ikawa muonya. Tiende ni ok thieth makare, thoth jok mineno yudo thieth ma specialized gin e level 4 level 5 kadhi nyime. Kora paro ni mae thuolo manonego bed ni jotelo moyier wuokie oko mondo konyo jopiny. Nikech Victor, kiwuok gi jatuo midhi godo osiptal tigike e dho gate tinyisi ni nyaka ochul eka thiedhi, en gima litie mokalo ka igomo gi jatuo idok godo dala. Idhi manyo kaka inyalo timo arambe, idhi manyo kaka inyalo uso dheri moro mane onego bed ni konyi, nikech okumba mar NHIF ni mogik nonego bed ni sirikal wacho ni jok manyocha nosechulo NHIF ka kare koro duoknegi pesa gi gin be ma ok osiptende gi kende mondo gikaw pesa gi ni ma koro gidhi gichul godo cash kama onego be kamidware cash no. Erokamano. Nyarawila, wani kinde matek ahinya. Thieth mana ngima dhano bagni nyo bedo mang'eny ahinya, kata mana ute mag thieth mag sirikal ma national government ema control bende waneno ka confusion yo chako betie. Aparo ni ne nitiere side mar sirikal nikech wach mar social insurance fund ni noko chako sani. En gima paro ni do mosebet ka miyo o delay to ncho nego beni gi sa implement chon. Ing'eni kata kane giwacho no chakre October 1st ni winjo ka ginyiso japiny ni nyaka dhi mondo register. To gin giwegi regulations gi auchiel wacho ni gino nego bed automatic. To ni winjo ka ginyiso jakenya ni koki register to chieng' midhi mituocha eka nyaka register kiyudo ang'owa e thieth. To bang'e ni neno ka gi register jin kech kata an neno ka SMS obiro manyiso ni noseloka koni. Sani ni neno nyoro kane giluongo press conference magiwacho ni jok mosedonje gini gin ji milion 12. Kendo ne giwacho ne jopiny ni jok mancho otiyo gi pesa mondo timang'o owach mondo duoknegi. Ting'eni Kenya ka pile pile wacho ga kamano. Procedure mar duokono ibro luwo pesano ma pesano lala nikech onge kaka ng'ato nyalo nyisi ni nyiswa uru mondo waduoknu pesa. To ginyisi procedure mibro luwo godo mondo mi pesano timang'owa oduokni. Mar ariyo, ere kaka gibro fwenyo ni adieri pesa ni nitiyogo nikech mibadhi be nitie. Aya osiptende manche nitiere gi iyudo kata jok manche tiyo gi NHIF nitie moko mane wacho ni kata gin giwegi magin staff kane gidhi osiptal ni nyisogi ni giti gi cash. Koro ing'eni kata ka jakenya inyisowa ni koro sani gi align kama pod wantiere apa ni bro take time. En mana ni wacho ni gimoro amora manyien machako ni ga gi teething problems. En mana ni nonego beni giketo safeguards magi ng'iyogo especially critical emergencies. Ng'ama dhi e dialysis, ng'ama dhi operation, ng'ama ni e ICU, mama modhi nyuon. Ka koro jogi te idwa make osiptal kae ni poko chuli. To mae gimiwacho ni kata e chik nitiere gik ma katibo keto basic right to health, basic education, accommodation, shelter. Magi nitiere e bwo chik. Manyiso ni gin gik ma sirikal ok onego beni koso
miyo japiny. Mar ariyo gima paro ni japiny pok ong'eyo, kane ineno calculator mar SHA, ing'eni ka nchi chulo 1,700 kata nchi chulo 1,000, ng'eni sani bro chulo 10,000 kata lo, nikech ng'ato ka ng'ato nigi calculator ne. Koro kanye ma ja Kenya bonego ng'e nigi calculator ne, mae ng'ama nigi salary, to ng'ama onge salary to calculator ni bro tiyo nang'o. Erokamano. Nitiere matrix moro mane DG no owacho ni gidhi tiyo go, ket gi mar University Funding Model cha. Sani king'iyo website gi calculator no nitie, koro iketo pesa ma intiere go to automatically onyisi ni pesa di michulo. Employers be nyuse ng'is ne tarik 9 kadhi kapok timo kamano. Wabro kao yweyo ne Radio Ramogi kar chuny jaluo mondo mi wayud weche manyien lak sang'wen mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya jowinjo mawa gi sani wadwana walung'a Ken Muga, thuolo kore ni mari. Apane kech thuolo koro kabi wacho mang'eny ahinya. Ywak no osebneno to mana ka Fred no wache, sirikal chal ni koro ne luwo bang' dwaro, nikech ka koro nchane gisechako gini nyore kana neno ka koro gibire kanyakla gi riwruok mar osiptende mag ji giwegi mane kor gwenge to gi mantiere e bombe miluongo ni Rufa. Ka koro Rufa wacho ni koro giyie gibro chiwo thieth ne jotuo, nikech koro sirikal osesingo mar chulo gi omenda gope ma gisebedo ka gibandho NHIF. Anyalo paro ka nyaka chakre higa kata higni 2 mokalo ne jogo Rufa nochako ywak higni machon ka wacho ni higni 2 mokalo ka wacho ni mondo chul gi gope mag NHIF. Kinde moko ne kata mana chudo mando do chopnegi bang' thieth ne bedo matek. To thuolo no te sirikal osebedo ka timo ikruok mar yawo SHA. To ne ok ng'ini kose yawo SHA to gope mag NHIF ka ibro chul nang'o mondo osiptende kik we ma ok othiedho ji, nikech mag sirikal ok oromo kende. Mag ji giwegi gi osebedo ka konya ahinya. Nitie nyaka moko mer mag misen ma bende osebedo ka konya ahinya chenro mag thieth ahinya to e kor gwenge. Ma kaponi gi onge to mantie mag sirikal gi samoro ntiere mwandu ma onge gi yedhe ok oromo, samoro gik makamago. Koro apano ni sirikal lao bang' dwar bang' ka gik moko osekethore kendo ka le no osehepo kata ka le no oseyang' ma ji oselal gi bathe. Koro nyisi ni ok en gima kare kaponi nitie ikruok mane chane te motelo mondo mi wang'e ni kaponi en dar tidare yo bane, nikech bang' chaneno ka nitiere ote mane ringe simbe mag ji ka wacho ni koro osedari achiel kachiel kendo dwaki SHA kowuok e NHIF. Mateni ka ne jakanyo mar NHIF koro osedari oteri e SHA. Koro gima bende japiny pod ok ong'e ahinya ni koro kane otecha obiro ni kapok ne ndikori, koro nyiso ni in owinjore bed ni koro ithiedhi athiedha NHIF koso nade, nikech ote be king'iyo piny kanyo to chako wacho ni mondo mi koro imede yango nonro mari donje e *144 kamano. To bok gichak giwacho kata no chuno ni nyaka idonji e gineno. Koro nyisi ni samoro japiny nyalo neno ote cha to weni karano serwaka mane gini. Idhi osiptal ting'isi ni apok orwaki ni nyaka kuong ichak indikri e yo makama. To samoro kata mana kodgo nitie joma samoro kata nyalo mar mondo mi osom gi otim gi kamano. Koro aparo ni nitiere kuonde mafuok ne nitiere ikruok mar sirikal mondo kapok gikelo chenro ne. Erokamano ahinya. Kuku mar wach neno ka gima tudruok gi jopiny nobedo nade mar fuon ne jopiny tie chenro manyien mar thieth ne. Kaito bende penjo machielo manyalo wego en ni kinde mokalo nawinjo ka dhano ne penjo ni ang'o miyo kare dak ulok mana nyinge NHIF cha obed SHA to donga ni koro kache ma ji nitie to kuonde maricho mane iye kanyo ne moluoki mobed makare, nikech sani ka koro ne intie kono dari daro so ikocha mateni ya wan mana kacha. Nikech ji pok ong'e tiende gini jomoko wacho ni ji kinde penjo ni ere pogre kinde SHA gi SHIF. Ing'eni SHA oting'o kidienje 3. Yes. Ka oting'o koda ka okumba mar thieth ma koro iluongo ni SHIF. Ma bede koro bong'e chenro mag thieth nyaka giwacho ni bro nywando nyaka kor gwenge nyaka joma niko joma onge go. Nitiere machielo ma koro ng'iyo chenro mag thieth mag nyithind jopuonjre kamano. Koro kidienje gi te yudore e SHA. Koro mano chalo tende chenro mag mokelo jo kanyakla. Erokamano. Jomadongo sawa urumo kaendi nitie okil Kamaloka moro mo oro ote kaendi openjo kanito, I'm struggling to understand how a public officer can testify an oath against his or her serving boss. This requires some deep reflection, consideration, and assured protection. What I know for sure is that it can only happen with express permission from your supervisor or the appointing authority. In view of Secretary to the Cabinet, giwach makuru makuri giji kinyene.
ni mano to kwa biwacho sani nyara Fred nosenyisi maber ni entie moko mok wachi. Action speaks louder than words. Erokamano. Ling ka ng'ato ling ben mana ote. Ok ochuno nyaka wuo. Erokamano. Fred wach mari mogik. Kata Nyasaye tiyo ga to ling alinga. Koro Victor ana paro ni kwa ido thuolo to wabiro duogo e wach mar Shani. Yes. Ne waler ne jopiny nikech dakika 10 ok romo nikech niche neno ka jatend migawo mar thieth kanja no luongi embe gini otame explain. Koro ipenjori ni to ruoth mane kor gweng' ka koro jatend migawo monego bini explain gini. Ema gini otamo e bunge ni neno ka otetni ma penjo tame duoko. Koro waparo ni kwa ido thuolo to wabiro duogo mondo chakwa go mbaka malach nikech mae en gima mulo jopiny. To the bottom line en ni magi kunde monego beni jotelo moyier konyie. Kiwinjo ywak mar jopiny to kik iling godo. Magi kuma ne ka ne agombo Victor na ne kata mana mjumbe achiel moluongo press conference. Modhi liel kamoro to nyiso William Ruto ni jopiny to dhano to e hospital constituents mara ora. Ni gini kata ko ber lakini tem kete on hold mondo inwang kakitime. To mogik en lesson mawalan kuom gima koro timore kind Rigathi Gachagua gi William Ruto. Lesson mawalan ka digi ngero magoyo ni kiki ibolo wach ne miyo mapek kosoma kiki bolo wach ne nyang ka bath sianda ni pod nie pi piny pod okinyi joka ma piny pod okinyi Fred Kuris wach mari mogi ke no de wacho ni kiki ing'ong ne nyamrerwa kingeni pod nyuol nikech samoro kiny en mobiro chole to nyalo biro diyo ni wi nyathi ma samoro nyathi ok ane wuogi. Koro wach mogik en ni sirikal nyaka to ng'i gik madewo jopiny ma iket nyime nikech koro sani king'iyo kata mana wach keny mar kind jatend piny gi jalupne ngiso ni kapo ni wach ni medo yware kata kapo ni odhi ochopo e doho to yware kata kuom higa moro achiel kata gi bathe to nyisi ni gik mang'eny dhi bedo ka digni. To gima pende ma japiny bende nyalo penjore ni be dibed ni wanyalo hero piny ma itayo kod jatend piny gi jalupne ma ok winjre. Achiel kuom gi wuogi mondo achiel oti kata gite gi wuogi kaka iwinjo jopiny opange no. To konya bedo ni koro wantiere kod ka jopiny to gi yware mano nyiso ni piny ok nyal ta. Achiel wuogi kata gi wuog gite. Erokamano nyathundi ariyo ok bede kula achiel. Erokamano Nyarawila wach mari mogik. An katieko to gi wach Shano ni sirikal ong'i. Aparo ni leaders wa manie gweng' MCAs mondo be gi public barazas gi jopiny mondo ging'e ni to kuonde mage madiyoge ahinya ma gimbe ginyalo neno kama gijolo wajumbe be otim gimoro achiel nikech gimoro amora manyien mabiro ga nigi shida gi. Koro dibed ni Shani dine tim public participation maket gik mano timne mari gijicha. De giwinjo kaka jopiny wacho. Aparo ni dine giwinjo pach jopiny mondo gine kuonde ma ginyalo loso kuonde ma ginyalo tego. To ing'eni kendo gima ne giwacho ni Shani kineno kaka okete en gi critical emergency gi moko gi manche NHIF ongego. Koro aparo ni magi gik nikech mano chako level 4 kadhi mbele. Aparo ni mago gik monego wang'i. Mar ariyo kawuono COG Council of Governors golo State of the Nation report mar devolution. Hapa ni kaka japiny wategre mondo wang'e ni to kuonde mage ma wantie counties wane kanye. Gik mage wacho ni giyudo milestones be ng'iye ni county ni no development go nitiere. Ka nitiere challenges ng'iye ne ka be mane gimiwacho kosa en mana report migolo Safari Park Nairobi ka to watieko gi ka wa interrogate mondo wapenje ni counties wane gin kanye. To mogik taparo ni gima timre kiny e parliament en a learning lesson nikech ing'eni gima wasebet ka wan godo ni wajumbe wako yier to wacho ni en guaranteed ni onge ng'ama nyalo golo gi office nyaka gitiek igni 5. Koro mae gima nyiso ni kata deputy president kata president ok in indispensable. Manyiso ni tine japiny servant leadership king'e maber ni saa asaya office no nyalo bedo mok mari. Erokamano. Nitiere mbola moro japiny wuod Kisumu County jawacho ni kokiwinjo wach japiny king'ama jatelo to kamoro kada mar returning officer ema koro bro winjo wachni ni mar teko nitiere kuom japiny kinde ka kinde kigomba gi jopiny katiba wacho ni teko ni kuomwa to kata ka teko ni kuom gadiere to kata kamano kinde biro
Sikia la ABC. Ufuzo na returning officer. Kama nanya kwa Ramugaji wang bana Kadori Masanga gi ma Fred ne wacho en wer makiwinjo ni kindego kane wawuothe town ka omako lwetwa modong to en sigana ng'ato wacho ni Fred no chieng no pimnwa wach mar gima jadolo nong'ise e weche mag Kenya ka ni no wegi e kore kamano riti makawuono ne jopuonj te nyubedo kod nyasi mar maber ahinya wageno mokalo riti makawuono in janeno marwa ka achiel kod jawinjo marwa kwe ma Jehova Nyasaye obed kodu e dwe nyien mar 10 kapod omedo dhi nyime kod pimo weche matimore Kenya kama ngimo riti masani kete mana ka Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika.